Gik mabeyo ngima wa gin jogo ma wahero, kuonde ma wasebedo kanyakla kod kinde ma wakadhoe kodgi. Be hikori mar paro kinde ni e yorno manyangafu? Kik chunyigo kibi ni mar The Nash Pictures sani timo photography, videography kod graphic designs man gi siso mamalo. Obed arus, obed nyasi moyiedhi, hingo odiochienge kaka mag nyuol, mago duto watimo e bwo ot achiel. Chunyi osegombo logo mawuoyo gi nyadhi, posta maywayo ji machiegni, kik chandi. Riekowa ni ka mar miyo paroni duto ngima manyien. Yudwa e YouTube, Facebook kata ywanwa uno e namba wa ma en 07 11 92 32 74. The Nash Pictures, waparoni kinde kendo wandiko sigana. To kokome mano biro go koth. Kokome mano luonge rambe ana ke koth. Na luongo kokome rambe to biro kode. To ngisa ni mabe jathum obodwa ang'imi stage. Tamiyo koth stage. Ano 2017. To koth kana magamo mower, tangiso kokome ni bwana. Kijana na nyalo gothum nego miye platform. Kijana ni ber. Ma ko jathum ichuno. Ma talent ma man kare. To koth no bangiso ni bwana inyalo gothum wer maber. Mano neno koth mokwongo. Neno koth mar ariyo after 2 years in 2019. Kano luonga mwaro mo Mama Lucy Junction. Anise ni anno ka wuog jathum e koryo kidwa ni mondo wawuo nwanyalo winjre. To tera kumidake. Mano dhi kode ode. Mayude ken gi jaode. Jaode kanyo mwawuoyo mwawinjre nwachako tich. Ini dwa kuma ng'ato dake. Sindio, idwa meje ngama kia kuma dake na. Kanga ngise ni dot ogona gi fulang no ngenare ni dot go kiful. Keto onge ot. Kanga ngise ni nyithindo nindo kech, kar dhako nindo kech, ang'no beri gi lit mane. Keto samoro dhako do onge. Koro mago are the first requirements maga mar mondo mi manage. Nyaki bed gi dhako. Number 1, kiseromo bedo gi family, ngama go thuma were Nova 18, nyaki bed gi family. Kionge goto nyaka wamanyni. Nike kara jothumbe manyisigi. Nitie man mobedo gi family, nitie go nyaka kawuono gi nyithindo. So now Idhi od koth. adhi od koth mwawuoyo mwawinjore. Ochako tich. Nayudo ko koth nigi talent. To ng'ama konyo koth mondo koth olos bando bedo koth ne onge. Winjo. Mokoth muneno sani ni. Okoth maneno sani mineno sani ni. Mano is my product. An ma miyo koth is okoth. Today. Kawan dia to moro matin sani mineno lelo gudu meri. Jatel mano ta kwire kamera. Okoth wange maber kabisa ng'amoloso. Mokito koth kuma entiere. Kokomo Victor Penyore. Big up senior manager. Kokomo is a very good manager. He's a very good manager. Adwa nyero wach kibido. Nyero ida tuji. Kokomo is a very big manager kenda luore sana. Kenda mi respect. To eno koloso koth. Ng'ama loso koth momiyo koth kata Kokomo nong'eyo kata obedo gi interest mar dhi tiyo kode. En wuod Ajego mawuoyo kodini. Tudongi ngisi mano. Angisi ni mondo ne okoth mokwongo Kokomo mano kele. Tudongi mawacho ni. No kele kada leo en manager mar a certain club. Iwinjo. Dine ben ni nodwaro konye. Nikech potential mar okoth no already nuseng'eyo. Iwinjo. To noweye. Wendi chako weche diri. Noweye. Ng'eyo ng'eyo potential ja nong'eyo ni nitie, but noweye nango. Mondo ng'ato kuongo gidi. En mong'eyo mano. Koro an kana dhi koth lelo wuod Mary can be a witness of this. Iwinjo. Jomomiyo bando koth obedo koth ma ji ong'eyo. Jomong'e koth kawuono go. En wuod Ajego bet kae ni to gilelo wuod Mary. Ma wagol credit kuom Kokomo Victor. No, credit nyaka mi ineno gi sani. Nitie changes mosekelo kuom koth. Ma mano bok anyalo tamora. Iwinjo. But foundation mar okoth
momiyo obedo gi interest ni koro nyalo bedo e band ni. Wuoda jigi manokelo. Mano kata Okoth ong'eyo nyaka gi ode. The people who understand them. Kokomo gini jok moyudo gi ka gine first floor. Foundation mari nyaka Lenton. First, second floor kadhi malo. Ka kokomo kawe gi malai ya in kari yakore. Okay, gine mi ku no, gine mi. Anyise dier mane fact. Dongini ya. Nikech kingi Okoth. Aseng'isi history mar Kofi. Wabire mar Musa Jakadala. Wabire mar Nick. To kapone mama wacho gi ariambo. Don't these people they are there? And fans be nitie. Yeah, it is true. Fans be nitie. But And go back sani by that time YouTube ema pone onge mang'eny ndalo chono tiyo gi nini. But kidhi yudo these clips they are there. Weche mopondo, weche mopandi, inyenyo elela. Kineno kokuo kuomi matiende ni onge. isebe. Ne sigana mamulo ngimani, sigand joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla ong'eane life mar jothum gi familia margi ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundho ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro. Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yud wechegi kamora mora ma intie mana kar bedo. Kete mana kae. Kete mana kokidwa kete ka to wabro keti gi thuon. Luo Trending Nation ne adieri makende. Yes, Nyakaramogi kaka pile pod wan kodu e achiel e wach mar reject. Awinjo ka ng'ato be nyalo wacho ni e piny mar Luo kaendi to LTN dak konwa chung' mare. Wan e achiel gi jok ma tamore kabisa kendo kwedo chik mabende idwa nokal kae chaendo. Koro kumoro mora ibed ni in Team Z, ibed ni in iluongo ne Gen Z, koso ka in Gen A, Gen D, wate wawacho ni reject. In minene screen kanyo no endo. Wawach ni reject 3 times. Reject. Kaka pile podi denda ni Umari Nash, Umari chieno jemone mbele. Chiene mineno mbele. Emiyoko piny pod ng'ich omiyo akawo jakede na mabende asebedo kakano ndalo mang'eny. Wacho ni kawuono abi godo mbele kamera. Kawuono wan gi the very first manager to be interviewed Luo Trending Nation. Ndalo moko kae chendo noningo bedni wabet godire to nohepo. Koro kawuono wan kaendi gi iluongo ni Amburu Wuoda Jego. Iluongo ni Amburu Wuoda Jego ni endi en manager mabende senior manager. To seche moko bo wacho no oweyo en advisor odhi kono wakende. Podi denda manu Umari Nash chieno jamone mbele, chiene meneno mbele miyoko. King'e maber ni poki subscribe na YouTube channel li endi, subscribe mondo mi wamed yudo weche mawuok sa ka sa. Nyakaramogi, be isebedo gi achiedhi nade ka ipenjori kama inyalo chwalo lendo magi ne jopiny? Obed lendo mag ohala, lando nyasi kaachiel kod lendo mamoko mathoth. Bas, kik ibed gi kionko moro amora ni mar LTN Luo Trending Nation ni ka nikech in. Wan kod jolendo man gi oteku kendo nigi lony mamalo mar chwalo ni lendo meki ne oganda. Ne ler mathoth tudri kodwa e nembniwa magin 07 11 92 32 74 kata 07 02 39 55 62 kata 07 68 21 42 45. Bende nyalo oronwa ote e luotrendingnation@gmail.com. Lendo manimba managi LTN Luo Trending Nation. Yes, Nyakaramogi. Wase wendo maro osebiro kaendi kendo kakineno kane wan kaendi gi ilongo ni Amburu Wuoda Jego. Amburu Wuoda Jego kaw thuolo ni be imose jopiny kae chaendo maneni for the very first time manager e LTN. Amoso joma nenowa kata joma winjowa.
Hapo no dhi maber an angima. Yes. Ng'eni wawacho ni wuod Ajigo, wan gi wuod Ajigo mang'eny sana. Koro ji degomb ng'eyo in ma in. Koro kwaweyo gi wuod Ajigo nikech wan kata gi Odhis wuod Ajigo, Odhis Toto wuod Ajigo, wan gi iluongo ni Ajigo wuod Adori. Ajigo ng'eny kaendi. Koro mana ki ifulonwa ka samoro wanyalo pogo. Okay, wuod Ajigo mang'eyo en achiel. Makata kidhigo mbaka kamoro about wuod Ajigo. To aparo ng'ama iwuoyo ne biro ng'eni an miwuoyo kuoma. Dhoni iluongo na Mburo wuod Ajigo. This Toto wuod Ajigo is my cousin. En ojawer, ojathum. Ajigo wuod Adori to akia nonde. But ang'e en ojathum. Ida thuo ji bwana. Kweli mariek. Atu ya chudhu wajinani. Ang'o minyalo? Ajigo wuod Adori takia nonde. No. Iwinje kaka winje. Yes. Kati in sani kipenja umari. An akia nondi. An ang'e in umari. Yes. Okay. Koro okay, nyingi manyingi. Koro wawe wuod Ajigo. Iluongo ni Jackton Otieno. Amburo. Ajasa kwa bondo. Ajigo en gweng'wa kumonyola. Yes. Ang'ei ka in manager. Akia ni be pod in manager. Something like that. But pod atiyo gi managers. En mani okan manager. Oka manager artist moro amora gi sani. Yeah. Nitie kaka ng'ato nyalo bet manager koko manage ng'ato. Yes, of course. I-manage odi. No, okoda. Ing'eyo? Bedo manager okomino ni iwuotho gi jathum. Inyalo bedo manager kitimo other duties. For example, gisani ok ang'e ni ng'eyo katikia. Low artist managers nigi union. Ang'eyo. Yes. Gin gi moro chalo bende self-help group. Ndalo moko ne ni puth michele. Yes. So mago activities mwatimo kaka low artist managers. Yes. So gisani aparo ni adil gi low artist managers than artists. Yes. Okay. Yeah. Ma in gi cheo core managers. Aonge cheo, but I'm one of them. Okay. I'm a member. Okay. Yes. Gimoro ka chakore kata mana LTN sani en gi kumoyae, like somebody can trace ni no chako kama ne udhi kama mai gimono kelo kama indi and something of that kind. In bende mondo mi bed manager in gi wuodhi kaka ne lowo michopo kanyo, and you still had several options mondo mi iwe bede e management wang'i kata gi yo moro. But odhi otimore ni wuod Ajigo wang'e ka en manager. Ere kaka gini no biro your journey and what inspired you to be? Okay. An awuon no kada bedo manager. And my main thing industry mar thum en identify talents mag jothum. Nitie jothumbe mang'eny man piny ma ji ok ong'eyo. Ting'eni luowa kata Afrika wa kae ji ok ohero gima ng'ato kia. Ji ohero gima ni ready. Kata mane thum ka sani nitie jathum mawer maber kabisa piny koni. To nikech pok obedo somewhere, joma associate kode tin. Pod ok onya kelo gimoro e mesa. Yes, joma associate kode tin. And the majority man e industry dwaro joma nyalo chako kelo gimoro e mesa. Ready made. So wuod Ajigo en ng'ama ne kawo talent from piny. Kose detect ni talent ni ka, mos identify. To make sure gi ways mage mondo kel ng'ani malo mondo joma koro dwaro ready made ka ong'i ni entiere kanyo. Yes. Koro nabiro kaka nini no. Koro nitie some artist mane feel ni onega manage gi. Which na atimo. To sama natimo no king'eyo tidhi yudo ka aparo ni jothum ma manage emokelo introduce bedo jo managers ariyo gi. Gino nobiro nikech ang'o? An time natin nikech apart from thum I have other duties matimo. Masa moro ok nyal yiena mana timrani abede thum 24 hours.
So sama onge nyaka ng'ato bedi madong' marito jathum. Gik moko timre sawa. Koro an jathum mane introduce management en Kofi Makadori. Kofi mane introduce bedo management. Mano yo mana donjogo. E management. To aparo ni kowe management jothumbe mosekalo lweta. Mana mano tamre dhi maber. E mana dhi maber otam. To mano yie dhi maber. To dhi adhiya maber. Mana kadwa naduoki gi chien matin kar Kofi Makadori kaendi. Iyudo ni wan gi two ways. Like kata mana interviews wan gi two ways. Inyalo approach ng'ato ni winjo ka gimoro timore kata ng'ato nyalo approach. Umari an gi problem moro like adwa na express. Imbi nyalo approach ng'ato ni awinjo ka gini wachore kuomi na gombo mondo mi ibi wuoye gi jopiny gima chalo kamano. Kasto iyudo ka maybe koro winjruok chakore gi kanyo. Chal gi management, nitiere ng'ama timo management maber kabisa ma nyalo miyo jathum moro manye. Iwinjo ni ng'ane bi konywa ka achiel ariyo adek. Kata ng'at ma manager bende nyalo dhire ni bwana neno ka in gi potential wanyalo tiyo kanyakla. In the first time mibedo manager, did you look for that opportunity or opportunity knocks? Opportunity looked me. Oduongo. Kumene lenge. Yes. Anoka dwaro be nyaka nene nyaka joma se manage go te. Onge chiema se wuok madhir jathum na dwa mondo manage. Never. Yeah. Pokatimo. Gine magi manya. Ewinyo. Ang'isi ni Kofi mano introducer. Kofi no kang'eyo Kofi. Nang'eyo Kofi ni en jathum ogolo thum ower. But Kofi personally as a person no kang'eyo. No nakiae. To Kofi be no kobiro ira. Nitie ng'ato nono mano biro ira. Kofi nwang'ere go through yare wood kindu ma sani go keyboard kainda. Through Polycarp woda same. Oyare mano ng'eya kata Polycarp ne kiaya. Yare mano ng'eya emano dhi owuoyo gi Polycarp. Emano dhi go stocha ne Polycarp. To Polycarp being inen manager mar Kofi. To nodwaro mondo Kofi dhi kama chielo. To bende by that time ne pok obedo e industry mong'eyo ahinya. Koro nobiro ira. Nogochona. Nodo kana ni tich. Mwaromo kode. Mwawuoyo. Ang'ise ni Kofi ang'eyo dho pok aromo kode. Mwawuoyo mwawinjore. Mana kaka nadhi ka Kofi. Koro uchako wuoth gi Kofi in official manager mar Kofi Makadori. Ok nabedo official manager gi sechego. Kofi kano wadhi ire, nwadhi konye. Mondo talent ne otimre nani? Odhi juu. By that time, oyudo ka Kofi noseyawo band, nago ka thum. To kaka ing'eyo ni challenges bedo ga e business moro amora ma ng'ato chako. No face some challenges. Ma band nodhi odok e band moro machielo. Gi jotije te. Negitiyo band buo band moro machielo. To nikech jotije go ok ne gin comfortable kama ne gintiere cha. Nikech ng'eni ka unu dalau, koro uduoko dala moro. Koro dhi choko simba kendo. To ok in comfortable. Koro being no yare noseng'eya to ne en one of the band members ma Kofi. Ema nodhi wuoyo gi Polycarp. Ema Polycarp otimre nani? Omanya mondo one kaka wanyalo golo Kofi e band cha, oduok band ne. Ok nin tich mayot, but I thank God ni manage. Mano wagole. You manage mondo restore band mar Kofi. Yes. Mano restore band mar Kofi no. And since nyaka no restore no, pok olore kendo nyaka kawuono. Thank God. Wawacho ni tich mutiyo pod nenore nyaka gi sani. To be nuchako continue kaka manager ne? From there, noyudo ka karan pokaran ga Kofi perform live. But nange thumbe no wero thum this year. Gi piny yore, mago thumbe mana recognize go by then. Koro nikech ang'isi na search talent. To by that time ne wan gi some few people behind me. Ing'iti jogi wacho ni behind the curtain. Behind the curtain, Yes. Makata sani maybe an kaka wuda jigo, nitie people mar behind me. Moka nyalo gombo ni ng'ato ng'e who are these people. Enano. Koro nadhi atero these people ni I've identified a certain talent. Jogi mane biro gi financial
and other things to support this talent. Nadhi anyisogi to gipenja ka sanene ka go ngisi pokane na kotimre na ko perform but wende ne to be makao these two songs ma minyiso these people mo winjo e gari magin be recommend ni no ber koro giora mondo dane ka ko perform by that time angisi ni band ko finitiere anda band machielo ma be dhi Nairobi ka ok no nyal goe kode band kano wuok e band cha nikech ng'eni tie ndalo moro ndalo ng'ato for example sani samontieni inda ng'eni sano invade everywhere Ai riambo. nyasa chiel Mano tuwo marach ne joma odong'. ok awuo mar joma odong' nitie joma bende osebedo to nitie joma biro Manyiso ni sani in iting'o badi na inda ni Owangla. ok ating'o bada ne inda mano e fact Ing'eni osiepeni be neni kaka iwacho ni tin. mano dong' gi adier mano dong' adier Inda sani Sani, Kenya ma wantie ni live alone Lowland in Kenya artist mane ma pull crowd more than inda anto pok agocho but amba nyalo pool. Though ni pok agocho. mago weche koro by that time ne nitiere jatho mane kofi ni kuomeno ne chalo ka koro inda sani ma kidwa golo ng'ato kuome mokwongo nyaka bed gi challenge one fans koso fans ng'eny joma richo matek fans nyalo negi ma kidwa timo gimoro kata ni idwa wuoyo kata maybe samoro kuom inda marach kata idwa kawo jatije moro kidwa timo ang'o nyaka iparri diriyo by that time band mane kofi ne like that koro nabiro gi strategy ang'iso bana ni Polycarp ni kawadwa timo gini to gino kotim Nairobi ka gi nyaka odhi oko to onego bed siri to ka ng'eni siri be ka un go to kuriwo kod ji adek ang'wen nitie ng'at achiel ma nyaka duoko wach nitie ng'ama noduoko wach the very day man nwapango shows Usenge Mageta oko kono reserve kuro mondo wawuok from Nairobi nitie ng'ama ne odhi leak ne band leader mane Kofi nitiere cha ni Kofi pull out to wadhi gocho dala to nikech ne ngi influence nyaka government nomako by then nwado wuok Nairobi ka saa 8 odiochieng' ma saa 8 odiochieng' nodo ka one face one Dandora ing'e kama chieng' ni gi sound kanya mane wantie saa 8 mose twe nyaka kila kitu e gari wada wuok ing'e wuok Nairobi kiny ne saa 11 kogwen eka nochopo Westlands koro nyisi ne gima tek Manyiso koro nodhi olokore lweny. ne en lweny from saa 8 kwaloro kan wawuok donge ng'e Dandora face 1 wachopo Westlands but Chiromo mochari kacha saa 11 kogwen from saa 8 odiochieng' Kuchopo kati chungu. kamoro amora gimoro amora obedo block but abende nokan ng'ama yot to pod ok ayot kata nyaka kawuono ne walweny kodgi nitie lweny moro makoro kigo gi kori itiyo gi akili watiyo gi akili mwakalo jami nyiero kendo kwachopo kora jigo dalawa kamiluongo na jigono koro kuchako geng'nwa kanyo maber Makoro inomno. koro andala koro kogeng'nwa maber Udhi kanye. wadhi Mageta dalawa makoro chungwa Komoningo ibede gi nguvu. makoro ngabede nguvu mana ne speak niketo piny to nikech dala kuma echa an ng'ama donge dala nyuola dala donge dala jogweng' nokona bana ok onyal biro goyo nyathiwa dala mano wuok mano dhi gi show nodhi kama nodhi goyo show mano dhi mwachopo mae pod adhi kaka supporter mar Kofi ok an manager Polycarp e manager mwadhi mwago show kabisa mwadhi nyaka Uganda ndalono mwaduogo koro kaduogo takelo ne joka report ni this guy nyalo deliver ober an gi potential live performance is very good ober gimoro amora gimolak en financial support nitie financial support gi moral then kaka nowuok kuchocho gi lweny mantie ka ji gine ni koro wadwaro bende nyaka backup ma koro ji kama ogoche to ji nyaka dhi to joma dhi gi nyaka idhi ing'eni kiseyudo ang'isi ni nitie ng'ama kama nitiere no nomakre gi government koro sama ng'ato osemakre gi government nyaka counter be mana gi the same government and that's what we did
already an e government to natin kata sani pod atin but an kanyo but tienda sani osechung Okinya pimo gi chon cha. ok anyal pimo gi chon cha ma kata sani kibiro ira tanyala penji nikech onge ng'ama luoro anyala penji ni miwacho no mano hapana iwinjo koro bende dadhi ngiso joka no ke mae gima timre ground so and so obedo kama no sando kama kata mano sando mane sando wayono these people were aware but ne pod wakia ni ne gimako ng'ano giri koro koduro ng'e ni ng'ane so and so ni kama koro abuo ng'eyo ni kwa mako ng'ane gi ng'ane to account ang'acha mano watimo mano koro miluongo ni Cold War. yes mano wa reclaim back band mar Coffee emodha gole tho mar ambanya piny gi malo kadeno ngwasi Piny gi malo. yes mano dho gole thomno manyi kendo oangla duogo back nyaka kawuono pod en kendo koro from there noyudo ka ne an gi issues moko e tich kuma natie ing'eni kibedo gi issues to gik moko dok piny mapato mara nadok piny I thank Coffee kanyo koro kama nadonjo management koro an ok adhir Coffee direct manyiso ni bado ing'eni ng'ato kiwuothogo to neni ing'eni kinena kawuono kinyi nena oruchake ne bokoni wuoda jigo manya neno nyoro chopo kore maneno kawuono Coffee ne identify something nitiere something ma is not right koro mano ng'iso ni ba wega biro tidhi kamano koro sani adwa ni ukonyru gi Polycarp iwinjo ibet part of our team wabiro katimo kama mana kaka nadonjo bedo manager mar Coffee ka Polycarp emane senior anane tiende But imiyo mawaidha. amiyo mawaidha an emane ni jaduong' kanyo tapano watimo maber manyaka videos man watimo by then gi that thum nobedo maber Ok ni omiyo ji example ma ji oneno. yes mago gik mane watimo rwakruok ma ji rwakre ma kawuono joangla chon ing'eni joangla ne rwakoga gik moko ma mochoto Wechako wacho adieri. mana nyise adier chon ne ji joangla ne rwakoga gik moko kata king'iyo joangla machon ka idhi neno such things video ne timoga mikawi tiketi chungi tie nyabendi timaki video tikelo video mitimo ma kawuono ni owuok from Coffee e under our guidance an kod Polycarp pod asemo Mano to ang'e ni ng'ata neno kendo pod wami osimbo ka un e jok mochung' e gima chalo kamano no endo. Apani Coffee Makadori ema introduce rwakruok maler to gi video mabende ler. madhi viral mineno gi kila ng'ato Mineno gi kila ng'ato. Ne ji penjo to ma Diamond. en mani ng'eyo ni kiintroduce gimoro to ng'ama biro toki mara timo gicha onyalo time better nikech ing'eni sama ichake to nitiere gik moko ma samoro king'eyo to kisetime to ng'ama biro time kendo o identify gik moko mok nitimo mondo time maber molo yes Kasto ng'ama be kuongo timo gimoro iyudo ni en odhi expense mang'eny nikech mondo mi ikaw gino ineno gimoro machalo kata kaka interviews gieki chon kane tim maybe interview to the Citizen sani iyudo ka ng'ato bobedo gi simbe kumoro chwade kama tiene kargo katiyo gi fair watiko interview tadhi otaneno yes koro iyudo ni idea to akaw kuom jomono ginene koro inyalo yudo ni joka ka mondo mi tima setup mondo timni interview first camera kende mondo mi seti iwinjo ne en gima koro we just have to give credit ne joma notelo mbele. Thank you so much Coffee Makadori and the team gimuloso. By the way awinjo ka ji wacho transformation mar Ajawa Coffee onego ket kanyo in terms of maybe rwakruok to gi video kata ka koro wuoyi bit adieri mantie ma maybe these people will not tell you and some of them will not agree with rwakruok ma joangla rwakre sani video mitimo sani gi gino Coffee Makadori wa kuome gino wa kuom Coffee Makadori under our leadership I and Polycarp pod asemo to ng'ato ok der ni ogero dala mabed maber kabisa kasto iriembe mano miyo kata mon mang'eny gombana seriously iwinjo kowacho ni Omari nyocha ni kama kase ka Omari maloso maber then koro ji nene koro chako nene something of that kind. Un utiyo matek ka Coffee Makadori
ma video pod ineno nyaka sani and you can still say ni under your leadership. What happened that made you jump from the palace that you built? Anyisi ni an ok an gi talent mar management. And mano is not my work. But samoro nabedo forced to time. But in real sense, okay, in my work. And my work and identify talent and promote. Ewinjo. Kan wase promote Kofi, by that time Musa Jakadala pod ne gocho Dandora. Ngama nong'eyo Musa maber ne onge apart from jo Dandora. Ewinjo. Sama wan gi Kofi na identify talent mar Musa. Ni Musa can do better. And believe me not, samorang me bo nyalo wachana wuoyo marach. But my fact. And diri mantie nitie jothum man gi talent to okoriere gi wer, yani wer chande. Talent to en. Talent to en go to wer chande. Bamia glass. And believe me not, jothumbe masani ni top gi te. Gin joma wer ne chando. Kichako gi Emma, tibire Inda, tibire Musa Jakadala no, Freddy be ni top, be bire Freddy, ibire Lisha. Gin joma wer ne chando. Negi kia nini wer. Masa moro kede mi ngajimba ngacha to werang. Ewinjo. By that time, oyudo kane before that no dayudo kadak Nakuru. Kura duogo Nairobi, abiro Nairobi. To nadak Dandora. To plot mana ayude ot, nadak e third floor. To Musa ne gocho club lungo Jodalas. Jodalas ne go tum go chakre sa boro di chieng. Nyaka kiny sa 12 gi nusu kiny. To disa na kama na antie kaine oda tichalo gi mini Jodalas. Ewinjo. Koro winjo ng'ato ng'ani bwana ng'ani wero ka in fact nochako ga wer sa 10 godhiambo. Musa Jakadala. Musa Jakadala. To da wer nyaka sa 12 kinyi. Over 2 days. 2 days. Ani ngene oto angala bo kadhi nikech ano kana ga jawangala na jarumba. Mabene samana ngato kan ngama gono ga kokoma nyaka bende makaini. Ewinjo. Koro nechupa time ingeni kure wajinda awadhi anenga mawer kan yan nga. Ngama go koko kan. Ngama go kan yan nga. To Musa ne wer mana ng'eyo ka Musa donyo sasa ngero chako gi wer makama tangu tiko gi makama. Nange gi tema mana mako gi. Tano by that no gibeyo na. Yes. With the time tawinjo koro gichako maka. Mati ngeni manyisi ni oyudo ka Kofi pokati barani Kofi pokang'eyo. Koro kana sang'eyo Kofi ma Kofi nosebedo kamoro. To ingeni an as a person an gi principles mamaga. Maka neno ka maybe idwa violate 1 or 2 mos moka go koko. Parane okay bana ni wase support masani en kamoro. Masani mondo dog piny en ero mare. Inano. Ase introduce with friends. Man bene friends makelo ni ma introduce godo. Ka wuo ka bi support jathum machielo. To it is your duty to maintain them or gerenge. Onge sama wuok mang'eso ja ng'ama nabiro go ni bwana in kora aka wadhi. And it's your duty to maintain them or wegi mondo gidhi. But majority ne luwoga bang'a. Nyaka kawuono. Makata sani mabedo ang'isi ni sani pod okan manager ma jathum. I'm sure of around 90% of them ok dhi kohangla. Nikech wuoda jiko ok timre nang'o? Ok dhi. So, kane wase osebedo makoro Kofi osebedo ma Kofi osemako, tachako paro ng'ama wer ga Jodalas ni jakoko nacha. Ewinjo. By that time, in fact bana no mabor. Kidwaro koro jathum mabor, omera Musa wa mabor. Koro chieng' moro akawo time, awuok ot ma dhi e club mabe dhako penjo ni kwani dhi ga thum kar. Nikech an ok adhi ga wuok ot. Adhi to kachopo tayudo ka ng'ama wer gi duol mawinjo ga gin gik moko ariyo mopogore. Musa thin kama. Randere matin kama penjo to ng'ama wer kacha ere. Ni mana mawer no. Kiny nyathi matis ni nie. Ai. Nako nyathino nego beni dwaro support. Bingi nok nang'eye. To an bok adhi ga ir ng'ato ni bwana adwaro abir mondo wakony. Naduoga tulia kora lenga. Nako ni kijana ni bende nyathini bende timran. Oji tuma. En ng'ama ka oyudo support to nyalo dhi kamoro. By that time wangala be ok na hero. Ineno.
but already dongon gi coffee. Koro chieng' mar achiel tapo ka mosoro na message e inbox. Ne en friend na Facebook. Tapo koro na message inbox. Ni ba in kanya dwari. Ndalo noyudo ka tiyo Ulinzi. Ulinzi house malo kucho. Noyudo chieng' no aparo noyudo ka wane koso. Mag nini. To ka wuok tea break tayudo adhi online tayudo koro message tanyise ni sani to an e tich. To ngisa na nyalo neni. Tanyise kinya nena either kiny kata godhiambo. To ngisa ni kiny ber. Tapenje ni dwaro ang'o? Ni gima dwari ok anyal wacho ni ka kwaro maber. Dwaro gi Musa e hotel, akene hotel kene club iluongo ni Friends. Ni Kariobangi South kona kama. That day nwa madho Sprite, soda mar Sprite ni. Achiel ji ariyo. Adieri dhano ya mabor. Tok ni nwa madho soda ni ji ariyo nikech ne pesa onge. An gi pesa. Ineno? To luonga to nyiewo soda. To kel soda gi glass ariyo. Temente ne obiro ni gimoro onge ka. Ta bende kaka an ng'ama chuny nono. An adonjo everywhere. Adonjo kama ji onyale, kama ji dhiro mogik an aonge gi class. Wamadho soda ni. To pi mona gima nodwaro. Tanyise no gima idwaro no, abenda asegombo. Mondo kwanyalo konyre, kanyalo konyi. Ndalo do ka Kofi gojo town. Gio. Kofi gojo town every Tuesday and every Sundays. Tanyise ni ibiga bi town. Abiro ga make sure no miss stage matini timra. Ionjo thum. To nitie jok mang'isi ni cartels. Mako neno ka ng'ato biro to gidwar. But na make sure ni nyako wene gibiro gi kanonge. Ingeni kiwacho ni cartels ng'ato nyalo penjo ni cartels mago jok machalare. Cartels gin joma gine thum gine every sector mitime biashara mora mora gintiere kanyo. Gin jochiem ndony. Gin gidwaro gima ni ready. Maga nitie gimoro ma dwa ketho ne gigiri gima ready ja. To gine magitimre nane? To mondo giom gini bende gima gida chamo ni mondo gilos mondo bedi gimoro. Mano bo gidwar, ok gitim. Gin gidwaro moselos chuth. Koro bingini Kofi ne gocho ga kacha every Tuesday, every Sundays. Mabe gikia ni mondo cha gocho kanyo, process mane mano kale mocho po kanyo. Koro kodwari mondo Musa timre nane? Omega stage wer kae. Ewinyo. Mabe osa time manu ting Musa. Ko ai balkon gi bonsas mangato mako tente kone ng'ato mako tente kone ride piny. Oae club kan. Nikech anyisi ni Musa ne werga from sapar to sapa kariyo kugwen. Maduonde no dhi ma komako mafon ko wer. To kata in ng'amo mi stage no. Nyako church. Mama no mi opodo a performance mar stage. Onge jathum engo Musa jakadala mana can tell you for free. Ai wo marach yao. Mana anyisi mana diere. Musa jakadala Mar stage kama. Onge ng'amo engo Musa performance stage. Mana I can tell you for free. Odos jaso. Ok nyal. And ng'ama lowe perform stage no ni kuoda lego. Mane adier. Makoro Musa na machiele Stage performance. Musa jakadala. Ka uni kuoda lego nambare. Mabene ni kuoda lego no. Mabene ni kuoda lego no to be koko tang samoro to nyalo luese. Mago are the only two. To kipana wuondi chiemo luongo shoti luongo giterewgi. You will see. Mano kata kawuono. Duongo Dognes. E kinde ma wadakieni, tek mar winjo wach maber, maka ng'ato kelo wach maber e kind oganda, to romo sire lwedo kendo dese mana kamula man gi nengo. Wach maber en Pamela Mburo. Jatedo Pamela onyiso mor kod ilo mare kuom chopo e tielo mogik. Yiero mar manyo jatedo maber ma idendo ni Culinary Icon Favorite Chef Award. Team Nyachokes, Team Pam Z, thank you guys so very much for the endless support. We made it to the final round.
We're in our final week of the competition, guys. It's now or never. It's time to bring our trophy home. Yiero donje ng'iende, wantie juma mogik mar yiero, wabede twech achiel mondo wami Pamela osimbo. So continue voting, continue sharing that link. You have one free vote to reuse again and again and again every single day after 24 hours. Victory is ours, guys. We are so close to the finish line. We are on our final week of the competition. Remember to share that link. Share it on your social media platforms. Yiero yo mokalo, gwel mana mbui mar https://favoritechef.com/2024/Pamela Mburo. Bang' seche 24 nono maonge chudo. Nyis nyawadu, dhi nyime gi goyo mbuchi mondo wakelo simbo pacho. Follow LTN for all your latest updates, and also follow yours truly on Facebook, Instagram, YouTube, and TikTok. Thank you, Team Kenya. Thank you, LTN. Thank you, everybody that's been waiting for me. Thank you once again. Gini Wasekao. Gini Wasekao. Oteni osirni kod LTN, Luo Trending Nation, kama mopandi inyenyo elela. Yes, nyakore mugi, ne wan break kaya chaendo. Pod wan kaende kawuono mbaka met, iluongo ni LTN Luo Trending Nation. Kaendi wawache lela, inyenye. Pod wan kaende gi Wuoda Jigo, mabende iwinjo kona rate nwa kaya chaendo. Nwa weyo, kuma otemo kodwa kaya chani onge jathom machwado live performance maloyo iluongo ni Musa Jakadala. Owacho kacha chani ng'ama koro ginyalo ringo gode namba en mana ni Kuoda Lego. Yes. Moko go bende beyo. But these are the best two. Stage performance. Mago are the best two. Nikech kata mane school nitie tindo mariek te to nyaka yud number 1 2 3 kamano. Kata kuma ji yoe goro nyaka yud ng'ama oyombo gi. But ohangla live performance, all of them are good. But the best two, top, those two guys, go and try them. So, I go in back story bar Musa. Koro, ose approach wasebiro mwasedhi nyaka makoro asechako introduce e town kama Coffee Goche, oting'e gi bonsas kiri de piny, ka jochiem ndonygo ok dwar ni mondo perform, mago te notimre. Koro Musa nogolo oyudo ka nosegolo album, nyathini dwaro ga ang'o, mago oyudo kosegolo. Koro odhi ogolo album moro, Osiepe. To Nyasiaya ne trend stage kabisa. To golo Osiepe, album mar Osiepe no to we Nyasiaya oko. Nodwa golo album mar adek. Tanyiso wuod koni ni ba thum nigi ndalone, to sama thum oyie mo accept cha ringe kode sechego. Thum iwe minene wegane, mae thum adhi goli oko ma Nyasiaya minene wega piny kaen. To ng'iso ni ba da se record thumbe kata mosekete sida. Ang'iso ni baba thum ni nyaka record. Musa nodok Gwasi Records motimo thumno. Kanyi miwinje ko luonge. In fact mdongene mokwongo luonga mokwongo. En jathum mokwongo choka e nini after Coffee. Emulonga Mburo Wuoda Jigo. Mulongo ng'ato ni Rastas Randusi, Sami Ogalo, and such names. To Nyasiano, ang'iso ni kisegolo, to nyaka watimne launching. Nikech my time ni mako kalo sani, to onge moro. To konti bana ba wada chako timo launching nango, mata an gilwata nono ne. Tang'iso nyaka watim, in miwa mana date. Koro kadhi leto Mondi Wuod Bondo. Ngima. Kendo by then Mondi man the big supporter mar Musa by then. To luongo Mondi. To romo Kataro machon, weri Kataro masane ni. Kataro machon dono, kama tine ndara ringeno. Kanyo mano dwa romo. Mabende sama nwadhi romo kanyo. To MC moro makada wacho nyinge ka. Ne paro nwadhi kwayo tich. Kataro kanyo. Modhi ruon club. Mo wacho ni nyathi maduro wera ngo kabiro riembo ni customer kate. Mobi ni dwa golo club to ngiso jogo na pana. Wano ko biro ko tich. Wano kodwa tich wan e yorwa. Wan e yorwa machielo ko biro ko tich wan na customers. No. Mo wewa. Omondi openja ni Wuoda Jigo, ura timo launching ang'o mudwaro kata ang'o madwarore. Ta explain ne gik madwarore. Nikech sama ida timo launching,
by that time kaka wan watime ndalo cha nitiyo gi jathum maduong' mondo fans ne ka o recognize ni bende intie nikech kamigoche kithino ginyal biro to ng'ama duong' cha ka oluongo odhi olando go show kamoro to gidhi biro ng'ama nong'iyo mokwongo nene Majalam nikech by that time ema mane ni malo to noringo kende ng'at achiel ma ng'ama piem go ne timre nani ne onge to unfortunate ema nokomiyo wa show nikech ang'o noyudo ka nopang Ramogi Night Carnival that very day mabedo nego beni nong'iso ni mondo walok date to an gi experience ma an go gi kaka timo my things nakoni date ok wanyal loko date mosepango that is the date makwal loko to gimoro timo cha to backfire nyaka kanyo mwatime nikech ema ne dhi Carnival ni wado wang'iyo koro who is next after Emma ng'ama koro nitie ndalo no Kofi ne ni malo Mabende Kofi no and part of his success. And again pod poka wuok kare pod achalo ni an staff mare bende Kech kan no resign no Yes. get through. tadhir Kofi tang'iso ni bana Musa dwa timo launching tini manyaka ikonye mano e gima nang'iso Kofi Musa dwa timo launching tini manyaka ikonye to ni chieng' no nitie thuolo ni thuolo nyaka timre nani nyaka bedi kok inyal konyo Musa to ng'ama dhi konyo Musa onge in e the main artist manyaka ikonyo Musa to penja ne ubro miya pesa di ang'isi ni ne ok wachuli pesa mantie mibiro timre nani mibiro miyi Kofi oyie koseyudo Kofi amanyo ji Panorama bende nigi band ndalo band matek ahinya iluongo ni Roll Band Roy wuod Owila Thanda but nitie somebody again but I can't recall the name moketo jogi together koseketo jogi together Carnival nigi Ramogi Night that very day Imeumbu pango ma. mobo pango launching Summerlin en club moro ndi kar Ubangi South jochiem dony manyisi ka nikech sama nadhi ka Musa ni nitiere joma already ne ni kod osiepene moko mane en go ochako wacho ni bwana ok inyal timo launching chieng' mitimo Ramogi Night gino ok dhi bedo successful chor gino manyaka sound mane wadhi chulo mano dhi tiyo e launching nok wachulo gi chieng'no nikech nong'e ni show dhi timre nani ok dhi bedo maber gima dhi timo go show onge kidhi timo launching ya to timo launching ka odiochieng' nochopo mar lang'iso Musa ni in ready no wadhi timo in ready to Musa noyie ni an ready to the good thing aromo kodgi chieng' moro ka gin gi Mike Omenjo ng'ama riek sana Ane moko dwaro. mano in emirach Mike mano moko dwaro. mano in emirach ng'ama Mike ok odwar in emi ringe line ne nitie kama ne ringo ne Mike osiepna. Mike ng'ama ber ma ka Mike ok dwari to dog ire mondo ikwaye ng'uono nikech number one Mike en ng'ama duong' age oduong'ni donge industry mintiere ni Mike nyalo in need Mike than kako need and Mike nyalo konyi en gi so many things mo nyalo konyi ma giri timre nani grow koro ma advice mara kodi kaka ng'ama duong'ni kata baba ukoro many Mike He's a friend. Mano to koro angeri ya. Ngano giri ong'eyo. he's a good man He's a good person. so now aromo kodgi gi Mike to Mike openja ming'e ni ng'ato kiromo go for the first time mopenji questions ariyo adek ting'eyo ni who is this person tayudo ni Musa nigi the right person iwinjo tanyise gi challenges mwanyalo face to kona ni sawa kar wadhi time chieng' launching ng'in onge wrestling achiel ne onge gang'isi sando biro nono moko chul nokel moko chul gimoro amora an madhi aom drum nwakawo mara madanje eudo ka jako kelo jaod madanje pod ngima chunye oywe mayom bene mamandi nomiyowa drum mok wachule mobiro go karomo sa adek Musa biro kende kama notimo launching no Musa mano yweyo ma jathum madhi timo launching dhi ka kama otimo launching sadi kata stage ochopo dong Musa mane tumo pi to kiro e club kama nen mondo geng buru to wayweyo mang'isa ni in koro dhi ot modong koro wena tim nwapanga launching was
very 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 successful. Winjo. Clip no kinyalo yudo akiani nitie kendo onge. Ne girwako whites Kofi gi Musa. Kofi mane men mane konye to gien ne girwako white. Sama ne Musa dhi donjo stage nikech koro ne gichalo kaka yawuot ariyo. Kofi ema nachako gona mako gi my right hand kama to Musa mako gi left hand. Tadhi kodgi stage te kar gi jariyo. Ma gichopo stage ma Kofi kawo microphone momiyo Musa. Ma Musa chako wero. Ma according to me, blessings mane Kofi nomiyo Musa emomiyo Musa en kama en kawuono. To Musa bende no honor that blessings mane Kofi omiye. Iwinjo? An Musa ji tuma. Tum no wuok Nyasiaya, agoni mbaka Nyasiaya. Tum no wuok Nyasiaya, Mo made Musa who is Musa today. By the way, ji nong'e Musa gi Nyasiaya. Yes. Mane kama Nyasiaya no wuok. Koro album mochako golo next. Mana artist na mar ariyo. Musa ne ang'isi na tiyo gi Kofi nini Musa. Iwinjo? Musa achiel ni nikech an jathum matiyogo ema amogo machielo. Keti sekete kumoro. Yes. At least. Musa bet. Musa to kabedo manager ne at all. But I was a very die-hard fan mar Musa kena nan personal friend mare. And supporter. Maduong' kabisa. Nyaka kawuono koro jothumbe te maybe samoro en kaka en. To an gi kora kaponi jothumbe oriedo kama te. Jothumbe oriedo kama te. Ni konyo ng'ato achiel e igi. Kikonyo ng'ato achiel to Musa machako. Kikonyo ji ariyo. To en Musa gini gura layo luwo bang'. Kikonyo ji adek. Musa ni kuda layo koth Jaramogi. Angno penj maybe personal relation ma in go. Tok Musa, dong Musa osebiro. Makoro Musa obiro koro muji ochako ng'eyo. Musa makoro Musa teko ma Musa teko to koro king'ene nang'isi ni Musa jituma. To nwang'eyo tugo bende gi fans. Musa teko makoriwe gi jathum moro kwanza kuma ne riwone man wadwaro. To wadhi to waketho to kama wadhi to ng'eni wamiye plus. Kwa wadhi to wamiye plus. Wabedo kamano. By that time ni kuda lego nene Mombasa. Ni kuda lego nang'eyo social media. Ni pok aromo kode one on one. Wabedo friends social media. Ndalo no dokana na very close friend mar Kasuku Rafael. Very close. Very close. Niko golo thum mar Poditain. Giadi apondi Mercedes. Koro Nick dwa migrate from Mombasa to Nairobi odan mondo expand. Nosega biro moko management timbernan. Mochako dok. Wacho ni Nairobi makotek. Koro do biro Nairobi makotek. Ndalo chano tek omera. Sano berber. Ndalo chano tek. To sani okema kendo cartel somake. No. Sano ber, sano Nairobi biro, sano imako Nairobi ot. No biro mano osega dok. Koro do duogo kendo. Kano biro to dir Kasuku. Ma en emina do mondo Kasuku mondo timran. Omiye support. Kaka ja media ndalo cha radio ne gima lich e thum marach. To Kasuku ng'isa ni bana anto kanyal but anyalo mi ng'ato. Man Kasuku mano introduce kuom ni kuda lego. Ma yudo ka koro Musa dong nigi managers. Anana die hard supporter mar Musa. To segolo ka cartels mang'isi ka. Boso chako biro ka Musa. Koro achako golo tiene nikech an cartel to katimara. Ok adwar nikech I can survive without thum. Cartels gi to nyaka ng'wang'egi. Iwinjo. Jani cartel kenda but mana mar parodi. Koro ywara gi jok moko e girgi mamane kaka gichiemo to in gi yo moro minyalo chiemo go dong ywene gi yo. Manyiso ni ng'ato koseneno ka gimoro mienjo to gisechopo. Yes. Koro nyaka ang'isi ga gimoro ni nitie ng'ama no odhi wacho mondo riembo club. Ndalo no sache makoro ng'isi koro cartels chako mienjo no. Koro en ema koro en mbele kabisa. Musa ni koro ng'ate ma ok odwa gine. Cartels ka. Koro kaka cartels chako biro
to kasuku bende chako yudo sairi ni kuda lego to ang'iso Musa ni ba in koro wasegine kamoro wuonya nayo biro niko biro ka ema nomiyo ang'eyo ni min Nick en nyanaya. Musa ne mano miyo ang'eyo to penjo ni wuonya nayo wa Mombasa nie to dwa ni mondo be wakonye matin tang'ise nie tang'ise ni in ema nyaka irwak ni kuda lego kanye Nairobi ka to ng'isa ni ban miwacha an ok apingi ube noko kwayo pesa tarik achiel dwe mar auchiel no ne en 30th ne tarik achiel koso 30th gimoro kanyo kama notime launching cha emodok e welcoming party mar Nick Lego Nairobi ka. And Musa bende nomiyo Nick blessings mamare winjo nimiyo Nick blessings mamare kaka Nikofi otimone ma Nick bende obiro mobedo maber sana Nairobi ka makoro Nick kende kore mana yudo supporters na madongo mano supporters na te masamiyo jothum yes nwatimo mana wanyalo timo kaka jachien en jachien to cut the story no sort mar Nick ni kaka jachien en jachien nodonjo kuom Nick kaka jachien en jachien nobiro modonjo mo complicate kila kitu iwinjo gimono seloso maber cases mag police odonjo ang'o moko apani uneno solo media kaka notimre such things mano bedo matek gimorach koni ka gimo osetimore jachien nyaka kumono ninde jachien yes ok ne Nyasaye ne en jachien mano bet ma abenda wuon nayudo ni ang'isi ni nitiere kamoro matiye kowe thum nayudo ndalo cho yudo ka scandal en gima lich makomok ni scandal wadwa to kata tich riembi ariemba akona pana ang'wan cartels ka bino chako dhi timbre nande obiro makoro ineno cartels gi en ng'ane jathum komiyo gi ite ni mowinjo gi mi yie mawach nodonjo ka to kokalo muduo koni industry mar thum to ki survive aseneno an industry mar thum ki survive cartels ka biro donjo kanyo to an kaka an ga chuny nono aneno ka wan ka Tony Ndiema mano chieng' moro mabe chieng' manawe tich ne wan gi Mose ka Judy mabet kae kaka Nick ne wan gi Mose ni adhi akawo pesa counter mado bie kamera kano nyalo wacho nadhi akawo pesa counter tatera miyo Nick tawegi kanyo gi joband tera nadhi iwuok mayom hivyo mane kaka nawe after sometimes achaka neno ka gima ber mon waloso chat jachien ju biro dwa ketho gicha achaka come back after sometimes uchik jachien ionge teko kuoma chaka duogo kor kwalose kendo waduogo kendo gi tim cha te kor kwalose kendo omar jachien kor kobiro chien kor maduong times 2 jachien uduogo kendo times 2 ma jachien no utamu notamwa gima ber but I thank God Nick timo maber Nick nigi dalane ingena wacho no timo maber mapok odhi live kogocho yawa to Nick go thum every weekend yes Nick go thum every weekend nitie ineno an kama chopeni anyalo manage jathum nadhi bedo manager mar jathum nikech age na kotimre nade ok oyiena gi sani iwacho ni kijawer maber onego ing'e sami wuok e stage kata kimiel mamit maromo nade weji kapamo nitie kama onego we miendino kik imiel ahinya mi ginene ineno Nick noyudo ka ang'isi ni thum nigi season mare kako dhi kako bet then to ka ng'ato gwedhi season de norumo ni competition ni high kore wa thum to pod onyalo goyo maber to nitie kama nyaga thumano ma pressure onge. That's why I migrate from town to rural. Mas is doing very well. This year sani kidwaro jathum mopore ni Nick Lego kenyal no. Keep camera maybe keep penjo jathum man within Sia town, Sia county as a whole. Nick ne mibiro nyisi. Meaning is doing good. En gidala ne. En girombe ne en gidoge. En girangai. And he's a performer. He's a performer.
Mando kata mana kawuono jothum mantie madongo gi kawuono. Ikel wuod nyana ka sani. Iluonga kae. From nowhere tu. Obira Nick Solo no kende. Timie ja keyboard wa mi example gi Mose nika. To keyboard tie Mose maybe yudo ke wuod rata ma gocho no kote. Those two combine. Ariyo go kende. Bani biro ringo. To katimie ni ja keyboard ma solo ngaso ng'eyo gimodwa timo. Mando kati yude ma for example wakawacha no jakomo. Kati yude mana ka samori gole komer. Ichunga mara koma microphone to deliver. Wacha kiru kani komer. Ogri akawacha ni okaja komo. Wacha ni kiru ni kosemer. Timie microphone poro dhi wer. Matek. Kendo deliver. Koro toknika Kaja chien oseketho. to doga beta yueyo matin. Ipimo pache chi. Apimo pacha. Koro manyo talent ka. To kot Jarapogi biro. Papoa. Kot no gocho na kar Mombasa nyalo paro. Waromo kod dho Mama Lucy kacha. Mangise ni before that kane poko kot obiro naneno koth mokwongo ka babana notho. Kane timo na Rambe town. To kokome mano biro go koth. Kokome mana luonge Rambe anake okoth. Naluongo kokome Rambe to biro kode. To ngisa ni mabe jathum Mobodwa ang'imi stage. Tamiyo koth stage. Ano 2017. To koth kane mako mower. Tangiso kokome ni bwana. Kijana ne nyalo go thum nego miye platform. Kijana ni ber. Ma ko jathum ichuno. Ma talent ma man kare. To koth no bangiso ni bwana inyalo go thum. Iwer maber. Mano neno koth mokwongo. Neno koth mar ariyo after 2 years in 2019. Kano luonga. Mwaromo Mama Lucy Junction. Anyise ni ano ka wuogo jathum e kor yo. Kidwa ni mondo wawuo, nwanyalo winjre. To tera kumidake. Mano dhi kode ode. Mayude ken gi jaode. Jaode kanyo. Mwawuoyo, mwawinjre. Nwachako tich. Ini dwa kuma ng'ato dake. Sindio, ngidwa meje ngama kia kumodake na. Kanga ngise ni dhoot agona kiful ang' nong'e nari ni dhoot ago kiful. Keto onge ot. Kanga ngise ni nyithindo nindo kech, kata dhako nindo kech, ang' nobed gi lit mane. Keto samoro dhako do onge. Koro mago are the first requirements maga mar mondo a manage. Nyaki bed gi dhako. Number 1, kiseromo bedo gi family, ng'ama go thum mawere Nova 18, nyaki bed gi family. Mano Kionge goto nyaka wamanyni. Nikech kata jothumbe manyisegi nitie man mobedo gi family nitie go nyaka kawuono gi nyithindo. Nyithindo ng'eyo luonga ni kuka. Nyithindo luonge ni kuka. Yes. Ineno joma sa manage gi. Nyombi. Joma se manage gi. Nyombi. Mase manage gi. Kata sani an gi simbe mi mon ute gi e simba ka. Kago simo kata masane kago simo kama. Tungisa ni fadhe wacho nani? Ma ongei kaka kware od. Yes. An timoro ma managers nigo. For example sani ni manage jathum. Tin gi namba jaode. Gik mutimo kata gik matimre pap kucho. Iduoke ot ka. An mana onge ok nyalo yudo kuoma. Oma? Mano ok nyalo yudo kuoma. O managers nigi tim mar duoko wach. Gitimo mang'eny. Managers mano to rach yawa. Apo bade gik magitimo. Mar ariyo nitie gas moko moro mogo e pap ka. Iseneno ka jatendi odhi obet gimoro. Ibende mane makori lucho timre nani? Miyo kigore gi band leader gore gi managers ka pile. Donget gi gimoro. Mano ok nyalo yudo kuoma. Nyaka mangi An gimoro. kionge to girlfriend ni obiro kionge to an kipa mare. Abiro timo anything monego timne mobedi security modog modhi. Kikiwe management kawuono. That's me. Adwa donje Kata thum. kipenjo minego samoro ing'egi ne japap king'egi ni ng'ane mama cha wuotho gi ng'ane mama cha wuotho gi ng'ane. Iwo marach. Penje ma wuoda jigo no osedhi e inbox ne ni kama kana otimo kama. You'll never get. To ka en go to me evidence. Into pok awinjo kuom. Ok ibiro yudo. Pese mano And osemiye again, kumoro. Pes Mag mon gi ma topodi. koro wach pesa no ba biro. Okay. What if I go say moko na scandal gi jiedi? Yeah, Dick. Mamon. And I know them.
kanyang no wuoye. So now Ni dhi od Okoth. adhi oro Okoth mowuoyo mowinjore Mu chako tich. ochako tich. Nayudo ka Okoth nigi talent. To ng'ama konyo Okoth mondo Okoth olos bando bedo Okoth ne onge. Iwinjo. Mokoth muneno sani ni. Okoth maneno sani mineno sani ni. Mano is my product. An mamiyo Okoth is Okoth. Today. Kawan gi jatho moro matin sani miluongo ni Lelo Wuod Mary. Jatelo mano te kwire kamera. Okoth wang'e maber kabisa ng'ama oloso. Moketo Okoth kuma entiere. Kokomo Victor Pinyore. Big up senior manager. Kokomo is a very good manager. He's a very good manager. Adwa nyero wach gimiro. Minyero ilo tuji. Kokomo is a very big manager kenda luore sana. Kenda miye respect. To eno koloso Okoth. Ng'ama oloso Okoth momiyo Okoth kata Kokomo nong'eyo kata obedo gi interest mar dhi tiyo kode en Wuod Ajego mawuoyo kodi. Tudongi Ang'isi mano. Ang'isi ni mondo ane Okoth mokwongo Kokomo ema nokele. Tudongi mawacho. Nokele ka ndalo en manager mar a certain club. Iwinjo. Dine bed ni nodwaro konye. Nikech potential mar Okoth no already noseng'eyo. Iwinjo. To noweye. Wendi chako weche diri. Kireno. Noweye. Ng'eyo potential ja nong'eyo ni nitie. But noweye. Noweye nang'o. Mondo ng'ato kuongo gini. En mong'eyo mano. Koro an kana dhi Okoth, Lelo Wuod Mary can be a witness of this. Iwinjo. Jomomiyo bando Okoth obedo Okoth ma ji ong'eyo. Jomong'e Okoth kawuono go. En Wuod Ajego bet kae ni to gi Lelo Wuod Mary. Ma wagol credit kuom Kokomo Victor. No, credit nyaka mi ineno gi sani. Nitie changes mosekelo kuom Okoth. Ma mano bok anyalo tamora. Iwinjo. But foundation mar Okoth. Momiyo obedo gi interest ni koro nyalo bedo e band ni. Wuod Ajego mano kelo. Mano kata Okoth ong'eyo nyaka gi ode. The people who understand them. Kokomo gini jok moyudo gi ka gine first floor. Foundation mari nyaka Lenton. First, second floor kadhi malo. Ka Kokomo kawe gi mala ahinya in kari yakore. Okay, gine mi ku no, gine mi. Anyisi edier mane fact. Dongini ya. Nikech king'iyo Okoth. Aseng'isi history mar Kofi. Wabire mar Musa Jakadala. Wabire mar Nick. To kapone mamawacho gi Ariambo. Dong these people they are there. And fans be nitie. Yeah, it is true. Fans be nitie. But And go back sani by that time YouTube ema pone onge mang'eny ndalo chono tiyo gi nini. But kidhi yudo these clips they are there. Winjo. Okoth no wuoyo koda. Apime dong nasewinjo kaka were nang'eyo. Kanwa the first somo wadhi Okoth gocho Okoth ne gocho Pipeline. Club moro mar Mkama niluongo ni Makuti. Okada mention nying joma notiyo gogo. But wayudo ka Okoth oketne user e keyboard. To ja keyboard obet piny gi girlfriend ne madho gik ma ji madho gi. Koro kawo jawa emuchung' e wi keyboard timre go ne to Okoth wer gi user no. Masa moro ng'acha be ywe wil. nikech gicha audio to onge gi effect. Onge gi effect. Gicha go mane tu. Inano. Nanyiso bana ne bana iluonga ni mondo manager ni e. Number 1, jotije ni nyaka oriemb te. To ngisa ni baba koriembo gi te donga ngisa ni nyaka oriemb gi te. To thum tibro go dongi ne miwer ine madich kodi mokwongo. Joma nitie ka modhi tiyo go ng'amu yie ni nyalo tiyo. Ok ng'ami chuno ni ni wer ken jathum ni stage to ng'ato bet piny no bet gi nyako. Mano gima ok timre. Ja keyboard no wuok, ja drum no wuok, ja backup no wuok. Donga mano thum dongo rum. Dong bando kathrete. Chieng mane gi wuoke no. Ja backup akawo Lelo Wuod Mary. Mabene ne pod kia wer ndalo ne kia anything. We yanyo Lelo Wuod Mary. Ndalo no. Ndalo no kia anything. Ana pani wacho ni mabende kia wer, mabe wero na thing. Ne koro ko tako puonjre to. Koro bendo kia sani nyoki winyo kana thumbe mogolo.
Dine video ne kaka ler. ler si an na gine na support Dine video mar lelo. an mana share baba wawacho ni wachungi okang' manyime. Mago kora wuoni kuom product maga. Ha? Mago my products. Koro lele mondo replace ng'ama ne riembo. E backup lele mana replace. To kia wer ndalo no. But nodonjo. Mondi yudi skiza tune mari ne Nyasaye mogo kod Lilian Jairo. D-Star, aboro achiel ariyo star, birio aboro ang'wen hash. To set ine Nyasaye by Lilian Jairo as your skiza tune, dial star 812 star 784 hash. Come on! Oteni usuni kod LTN Luo Trending Nation. Ma indi luongo ni LTN Luo Trending Nation. Uwe akunga just long. Awinjo ka koro adieri donjo kama koro long omaka. Asebiro kamiyo jok moko credit mang'eny. Kamiyo credit kuma gionge. Kawuore ka gino nenore kaendi. Okawado, waruojo waje gini kaka en. Nikech nitie jok moko mimiyo credit kuma credit onge. Nyakore mugima pod en LTN. Wan wawache kaka wanene. Imbi nyalo wache gi kaka inene kono, kata inyalo biro mon wawache kanyakla. Kaka imbende e gine, nikech wan wachiwo platform. Iwache kaka entiere. Pod wan kaende gi manager himself, nikech iwacho ni once a manager, you'll always remain a manager, kata idhi mana kanye. Koro ni pod wan tire kaje chendo jatelo. E wacho koth Jarapogi. Mono podo wadhigo mbele matin. Ne pod ilero no matin kanyo. Iwachopo kama adonje bando koth. Kuma Majotich oringo. Wadonjo gi Lele Wood Mary. Wood Mary. Mabende ne pod kia wer. Ne kia wer. To en makoro nyaka nwakete kaka backup. Nikech nwadwaro joma are ready to work. Exactly. Wabedo gi Lele Wood Mary. Amanyo ja keyboard. Ilongo ni Deno. Wodeno Wonyagongo. Wadi Sam Salad. Ting'eyo na bende kama tiye band matiye. Nitie kaka tiyo gi jotich. Ma jotich ko winjo ni adhi e band machielo. To gite gidwa bi. Gidwa ne gibi. To kako kadwa ni kawuok kamoro. To ka uji adhi gang wach ni ng'ane. Ng'ano dar gi joge. Ni iketo ne ng'acha downfall. Ok adwar kamano. Bantie moro makoro chuni. Nyaki. Ibed gi jok moko. Waloso band mar Okoth. Kwase tiyo ko koth ndalo 2-3 to ng'isa ni en gi somebody mosebedo ka sponsor since nyaka nochak thum. To odhi introduce ko gi Obala Wood Kindu the late. Chunye mondo wiyo mayom. Oromo Obala Lavington. Mobalo penja ni bwana. Asekonyo kijana ni to osebedo gi managers. Nyaka nachak konye kori manager mar 4 mabiro. Ang'o mi datimo ne bwana ni ma joka pok notimoga? Ang'o mi nyalo timo ne bwana ni? Mo bende ji ong'eye nobendo jathum moko ka thum. Ochal gi Musa Jakadala Giri. Nang'iso Obala one thing. Ne an ok abiro mar mondo akonyo Koth mondo ayud gin moro bang'e. Kiyie supporte to bendo yie gini bet kode. To miya only 3 months. Tibiro no change. Ka change onge after that 3 months no. Tibi penja nang'o timre. Change mana ng'isa ni biro neno mokwongo. Ibiro neno ni thum Okoth goyo sani. Ok obiro goyo after 3 months no. Ka Okoth ne thum ne ji 2 to nyaka jok moko adek timre nan. BA. Meaning ni after 6 months. To Okoth biro bedo samo. Obiro bedo tisho ne some people. Nikech kako Okoth wer. Gi kako compose wende ne. Exposure mo Okoth pero timre nan. Olak. And man the thing ma adwa timo ne gi sani. To Obala no kone abiro miyo support. To Obala no miyo support 200% plus. Obala Wood Kindu. Obala director. Nyingo Obala director no mana chake. E bando Okoth. Manyiso ne director e bandu. Ok ne director. Mokwongo Obala himself ne engineer. Obala himself ne engineer. Mane notimo welding. Stainless things. Audio Safaricom mantiere Mulolongo. Kidhi Kitangala Makamacha. Chumbe man kanyo mag stainless go te Obala motim. Winyo. Goro ne director e kambine. To nyingono ne onge by then.
ochako biro bedo director e band mar Okoth. Koro ariwo director mar kambi ne cha to gi mar Okoth ni tanyiso ni koro Obala en Obala director, and mana kaka nyingno nobet until today. Obala nomiyo support 200% plus. Nyisa joma support jothum gi. Launching mwatimo mar Okoth Jarapogi, nwatimo launching mwachulo jothum te kapok launching obet. Kata simar nga Obala wuod kendo. Iwinjo, mana miya ngisi nomiyo wat, mano osetimo ne ng'eny. Tadiera after 3 months mana miye cha, oneno ka deliver. Change obet. Nwatimo launching Egesa. Ma Musa was the main artist. Kaka nase wacho nicha. Musa was the main artist. Ma kanyo Musa kochako gonwa bei. An Musa konego na bei ka din gi jathum moro amora mana wuotho go kana dhi ne dwani konyo na jathum to konego bei. Iwinjo. Fredi Jakadongo ne nitie. Mwatimo launching. Ma very successful. Very organized. Kanyo ma ji ong'eyo ni kar Okoth Jarapogi nitie. Mano Kokomo poko ficha. En ka ng'ane, en ka Fred. En ka Fred Jakadongo. Iwinjo. After that, wabedo gi issue moro obiro kind Okoth gi Inda ka. Kama ne Okoth. Mar thum, mar kwacho golo kokecha. Lweny na goyo solo. Tangisi nitie lweny moko go gi toke, lweny go gi brain. Mama penja gokinyi ni kara chiwuora ere. Yes. And kinyalo penja kawuono mana wache e TV kaka bet kaja chir kan very confidence. Okoth noko kwalo thumbono. Ai jatelo. Mano na gadiera 100%. Makate gi dwago aburo ta chunga nyisi noko. Mama penja gokinyi ni kara chiwuora ere. Noko kwalo. Gima notimre akia, but what I know, thumno nwa compose, Okoth no compose kaka en. Mano timre ga notimre, donge. Lweny na goyo, mabendo luonga names, magi mano timre ga notimre. Tingeni sirikal ok dhawogo. Kata joka kingi ok nyal dhawogo. Ne giloyo wan wa accept. Mathum cha kata nang'eno nokawe. En mane awacho ni rupiny era. Macha thum Okoth Jarapogi. Composition kare ne chal. Composition manyalo bedo machal. Kech mama penja no kwale, ng'ama no kwale tak cha, to Okoth tok no kwale. Bwana ka gin ma ji ariyo tiwacho ni Okoth to kokwale. Ka wacho ni yawa. Ng'ama no kwale tak cha nikech ing'eni thumbe be sani mang'eny chalre. But gimomiyo ineno gino nomiyo ang'eyo ni Okoth dhi biro bedo jathum. Iwinjo. Kech kiyudo ka composition ni maybe ng'ato nyalo claim. Yes, and gino nomiyo wa very credit. Majo ng'eto koro ing'eni sa anytime jathum matin dwa dhawo gi jathum maduong' kata issue moro dwa donje. Ji nyaka ng'e nang'o matimre. Koro fans magore ka kata bana moro mane wacho tok ne dhawo kata nobok nowuoga. Wan man wagore piny ka manager bilo kaduogo piny kon. Manager an bilo gi bloggers. Wan by the kara bloggers mongo an man soul. Mongi sanya kana yao Facebook account. Man an in my life and my entire life nyaka ne chak bedo Facebook nyaka kawuono. An ka account sare. Oda jego to gi jekto no tieno ke moro. Ok ibet gi sudo. Mokwongo an ok anyal bet gi sudo nikech mokwongo ng'isi ni sana ng'ama duong'. An abiro nyisi e wang'i whether you like it or not, abiro kweri kihero goya tigoya. Mama no is allowed, inyalo goya. But iwacho. An awacho ni yanyi bok abiro yanyi but abiro ng'isi the truth tang'isi publicly e mbele ni ok adhi kuodhi maka kuodhi kamoro tibiro penja tang'isi gima nawacho cha. Iwinjo. Koro ne an aonge time mar yawo sudo account nyaka sani aonge go. Wabedo kamano, kane chopo time, ne wayudo no koro osebedo kamoro ok wanyal tiyo matin, kech 1, 2, 3. Very peacefully, kende bando Okoth kane wantie ne wanyaka gi board of directors. Obala was there and the group. Nangi dhi mangiso gi ni from today, oka bed manager, mabeni ndalo nadawa bedo manager kabisa.
mana post nyaka kidhi e wall inyalo yudo ok adiritigiga mane adhi ma I introduce Kefa Ben wuod Migori. By that time ne en our fan kabisa e group cha to nikech ng'ama nyalo manage Okoth by that time ne onge na introduce Kefa ma police canteen ma Kongeni ema nadhi ma akawo jukumu ma miyo Kefa publicly ka jobedo gutieno ka igo thum ma keto Kefa officially manager mar Okoth kana wuok Ewinyo maduoga bedo sana koka atigi jathum moro amora diere kanyo Okoth ochako manyo ni bana duog wati to an kama kaseket kamoro miwuok to dok chien ok bed ga maizi naise nanyalo biro lakini podi to noyudo ka bende nasewacho ne wach to matimre nani aweyo nok adwar to nitiere osiepni moro kata ng'ati moro ma kong'iso ni bana ok idwa timo ma lakini adwa ni mondo itim kama to kinyal kala wach ni timo Kevo Makawili iso na Okoth rumo kan Kevo Makawili ong'eyo Koika Makati Koika Makati no Sam mokwongo gocho na mokwongo Sam Muda Sem Anko Sam nigi dwara gine meeting e gi wuoyo gira na dhi manage Kevo na dwoko Sam ne sani pora chomo katimra nani ok adwa kotieko some days Koika Makati gocho na mo winyo nyako noro mo town na apango karibu dibich ko kwaro ka gin gi Derrick Nyalik the first time odhi waromo wawuoyo apenjo gini to Kevo mudwa na dhi manage ang'o ma Kevo nigo manyien modwa timo mano ok timo ma nyalo miyo olokre sani to Kevo no siyeno dwa bedo managed ne gi convince ang'o karo kapo kangiso ni yes kata luonguru Kevo no luongo na Kevo mabedo gi Kevo piny dono mangiso Kevo ni number 1 nikech nakia life mar Kevo kaka chal mangiso number 1 kionge dhako no kanyalo manage to ndalo no ka Kevo no erokore sana ang'eyo ni wich man in go kalid morin chabe kain go mano kanyalo manage koro kiwe kongo okanyal koro kiwewe magi to wana sawa to kabiro manage nikech ang'eyo jothum asetiyo jothum mang'eny mano miyo awe manage jothum anyalo manage at most 1 year after 1 year you will carry your own to kidwani wakosana kodi tiriti wakosana after 6 months kisebedo ng'ato magi agir men mowuoyo ko the first day monoromo gi Kevo ma Kevo yiena na winjo dongo ng'isino Okoth na atero mondo tera ode tawuok gi jogi tang'iso ni tera uru Kevo ayudo ka Kevo nigi manyoro nyare matin kor kane hospital ma confirm no okay the wife is there koni okay we can adhi kama Kevo goche otima introduction odonjo kendo band mar Kevo manorwaka officially e publicly ka jobedo peny monyieo na nyaka uniform nanga yani nanga manyien mano the first time irwako na nanga duka ano karwaga lag duka ka Kevo norwaka ma elegant ilungo ni elegant yes ma manager wa taromo gi ng'ato no Jacob Pundo odwa ora Jacob ng'isa luonga koserwaka mosewase ng'ado kek mosedhi kora dhi bedo kamoro to Jacob biro ira nakia Jacob koting'o nomer kabisa to ting'o glass tang'isi gimoro ni ng'ato kowuoyo kode wacho penj ariyo kata wacho ariyo ting'e ni who is this person nakia Jacob sama nobiro ira nanene kaka Jacob to kane ochopo ira mochako wuoyo koda I saw something kuome makoni ng'ani ok en ng'ama paro cha Jacob nopenja ariyo mano balo penja kan ka Okoth ka ni bwana ni wuon club ni to Kevo ni jogging manager ka to Kevo ni ase promote ka okane change kuome in change mane mikelo morwako ruoki maber ne to ni jatelo ibiro neno to kidwa wuoyo mang'eny to kiny sani piny otino thumbe ywako ok onyal wuoyo kiny the first simo mana kwongo mako the following morning gokinyi Sunday ne mar Jacob to ng'isa ni bia club kuma nitiere cha tadhi tayudo Jacob to nyisa
kaka ong'eyo Kevo kaka osebet kama osedhi mochopo nyaka kode. Koro ng'isa mondo an bende asel ne new ideas mabiro go madam miyo Kevo change musically. Tapimo ne tang'ise ni dweche adi 4 tibiro neno change. Ang'iso Kevo koro wadagolo thum. Wagolo thum. Mwapango gik moko. Thum owuok. Wapango launching. Kendo shida chako maka kendo gi joka inda. Dong shida no maka ka wan kokoth. Kendo kaka kono shida chako yuda kodgi. Koro ne chalo ka gima ane problem. Tunti gimok matimre coincidence. The very mokwongo launching no be wapango gi inda. Inda mana dwaro mokwongo. To koso winjruok nobedi. Mok no winjre. Chieng' wapango launching indo se hit. Inda masani mane mina na inda wunya ndare. Chieng' wapango launching Jogo Road. Inda bendo biro moke kanye. Qatar. To inda no. Inda kaka en no. Ok ni poro temo. En inda. Owachi ni mondo watimere nani? Un jam rescue. Wan jam rescue. Nini manyisika? Katelska. Giseneno gimoro kuom ng'a? Kevo. To inda kocha pod chamore kendo chamore kabisa. Okaluor wacho ni fitina nokete. Mondo indogo shoka. Negi pango. Mondo bag macha. Noa cancel shocha. Tanyisi ni an ka pango maketo date. To date no kawel. Makata Nyasaye manyalo miya awil date. Ok dan wad. Ang'iso Kevo ni my friend, kidwa na bed ni manager, to shono nyakwako. To kidwa ni mondo kabidi ni manager to kawuone mwawe tiloko shono. Two things. Oye. Nitie joma nitie toke ka. Mong'iso ni bana shono nyaka wel. Nitie nyaka mawuondowa ni wuoyonwa gi wuonya ndare mondo lok show. To en ma kumo dhi echa. Odhi medho ketho nyingwa kabisa, no wacho weche moko koni. Ang'iso Kevo ni weri gi ng'ato diniti. Apenje ni in gi roho no dhi timo launching. Pod nen gi naka moro. To nitiere ji ariyo. Mana ng'eyo ni koyiero no dhi timo launching to watimo kata Kevo dwaro kata ok dwar. Tadhir Derek Nyalika, apenjo Derek. Watimo koso ok watim, in gi roho. Ni bana watimo. Mano tik mokwongo. Tapenjo Jacob Pundo. Wuod Bondo. Watimo launching koso watim rango. Ni bana launching watimo. Kora duwir Kevo. Ang'iso ni bwana, idhi timo kata idwaro kata kidwar. Ne watimo. Gi challenges go. Launching was very successful. Majo piny ong'eyo ni Kevo nitie kare nyalo ga change. Ma Kevo no change. Bang'iso Kevo ni Kevo. Koro te wadhi. Koro isewuok wadhi. Iti din kone. Wacho donjo to gik odonjo to kal. Tibiro dhi. If not, thumni idok moko manitiere cha. Kevo ng'isa ni baba winjo. Katels ka obiro nikech an mokwongo an ka e club. To mondo inena club kendo ka dhi tich. Kama jothum wuothe neno kata kidhi yudo kacha samoro jothum kosego thum gi gudre kamoro gi wuoyo. Idhi yudo ka gin e club moro jego mbaka. An mago kweno mok nyalo wang'a. Ok nyal yuda. Koro giromo ga seche koro uda jego rach sijui nini. Ing'eni gigi tawinjo gik ma giwacho ka ng'isi ni gima timre e band ohangla band ma wan go ka gi te. 99% information rango. Kichake band matin manyo yaw nyoro nyaka maduong' mogik. Information mane band go te. An gi information 90%. Masa moro joma tiyo kod go onge go. Wadhi penji mbele ka. Ang' ni penja ng'na duoki. Okay. Iwinjo? Wachako yumba gi Kevo. Aluongo Kevo, ang'iso ni ba gimoro ase smell rat. Something's coming. Be very careful. Wapogre ga. To in midhi mi wapogre. To kwapogre kodi, gimitimo kwongo. Kapok wapogre, make sure ni ruko tolni. Kwapogre kapok ruko tolni. Idong' oko koni. Mana ng'ise kano kod jedi. Kipenjo biro nyise. Kevo,
Ipenjo biro nyisi. Aneno mbele ka. Kevono bang'e nyaka dalagi makata kadonjo dalagi sani to miluongo ni maneja. Nyaka nyithindgi te. Nyaka nyathine matin. Last born mane kane nyuolo, kana dhi bandage band to ne nyuolo cha. Ong'eyo maler. Iwinjo. Gino chako biro, gino chako yumba yumba. Kevo dagi chikore to. Ng'ama nawacho cha gima nawacho cha koro biro matek. Achaka ng'isa ni ba, there are something. Mantie nyaka lweny moro magoyo, lweny madhawe gi fan. Kan wago thum Suja Mall. Iluongo ni Mugos. Malo. Ka ng'ato biro, dwa donjo thum gi nyiri adek to wang'ado gate. To dwa donjo gi maongo moko chulo pesa. Koa ndalo notie band moro machielo. To yudo ka gisega plan something bende ka. Koro idwa go kore ga mar mondo riemb ng'a? Mondo riemb jok. Nwagore physical fighting. Gima pok natimo. Ma jok koro dhoga ng'ap. Mano bet, achaka luongo bwana. Miso ni ba, there are something. Mogik ta luonge ka wan gi jo band te. Plus joma na support waka. Mangiso gi ni an, gima miyo luongo meeting ni, band ni dok chien. To dok chien nikech ke? Kech mwenye band. Tangiso ke bono siepa. Diwe mondi. Koke ruko tol ni. Tano kadoko cha kudi. Tangise ka jo bando bet. Tangise. Idong kono kendi. Anade be. Nitiere siep na moro, siep na kabisa. Mane kelo issue. Okara donje mang'eny kanyo. Nanyiso gik mana jo mane kanyo no winjo gik mana nyiso gi. Kaleng matin. Yisu mar pesa moro biro gi nako moro. Nino me kiano la pesa kiano timanga. Macham. Koro magi golo ke band ni. Awiro ka nyathina botho, pok otieko 2 months. Hello. Ma ang'isi gima nogola band Kevo. Wach mana wacho mar ruko malocha nika. Pod en pending. Idwaro yo maondo wakosa gi Kevo. Kevo kia gimoro amora. En gigi timre to kia but nanyise ema nokone. Wach pesa chobiro. Gidhi bede meeting. Kaka ng'isi ni gima timre industry mar thum gima kia kata di. Makata ko timre kawuono to kal 2 days kapok awinjo. Gidhi giromo. This woman odhi ire. Magirome ode. Magiwuoyo. Gitimo gik mana gitimo. Kaka na nyako no bedo advice to be okawo statement Safaricom. Obiro go. Okelna gigi. Ang'ise ni bada gik minene miyagi. Gigi na ng'eyo kaka nubet. Koro story ni ang'eyo. Wadho bedo wuoyo. An gi the lady gi Kevo. Wuoyo chalo jomo winjre. Do nyathina odhi otho. Ayudo ka koro uwoyo to samuonge to nitie kaka ichaki one meeting after meeting. Yes. To one problem man go. Me I don't talk. And I prove myself right. And I gani gimo watch ni no. Kawe ka ko watch ni kono. Kina na man the best way me nyalo kawe ko. Kawe like that. So long as nigi no ko affect an gima luoro gani gima do affect kama koro atie koni. Man ta nyalo go chonga piny male ma ombo ngato. Lakini man timre thum koni. Nano mago no ko chuna. An gima iwacho na timo to ka timo bende ok chanda ka. Otera nyaka ka police. Ndikina barua ka police obtaining by false pretense. Mojo ngisi police nanan broker mar Oangla. Onge kumoro moro mati adhi go offices mag jitago picha takete Facebook mondo wund ji natiyo. Ndalo no Odokati a very sensitive office. Very sensitive. Very, very sensitive office by that time. I was junior there, but none of the very sensitive office. Ngata okunyal donje ovyo. To policeman oterne wach ne. Ingeni gikwongo ngiyo gani ngama ogo kani any location mane. Ngano kane ngiyo location ta mokwongo kamano yuda kantie. Kamano location golo. No buoge.
To penjo mama chan to iwacho notimo ang'o? Ni mano mana Joangla onge tich moro amora motiyo go. Police no ling. Ochako kawo time. Ochako ng'ayo manyo location. Oyudo kuma antiere chakora onge. An a different location. But kuma sensitive. Kama sensitive bende. But the same thing. Kaka for example, sando ngwane sitting room. Sani in a sitting room. Angi woke be a kitchen kata bedroom. But in the same house. Ochako yudo kama very sensitive. But kama bende ngata ko nyal dhi. Ochako penjo ngata ni Uwacho ni ng'ani timo ang'o? to police no gochona. Barua no saka mean go. Ma barua ne bendo kelna ka boss na ng'eyo ni kelo na barua to konyisa. Niti nyaka chats madhi mbele. Amekuja. Maka neno te. But alengthi. Okelna barua. Sunday. Koro kinyne dongen Monday. Koro police to gochona. Tupenya bari yako Jackton tangiso ni mzuri. Nilikuandikia barua ukuja hapa na hujakuja. Tangiso nini hiyo ndiko na barua nani? Ninge na rina ndiri na dhibiro. Mokwongo ini nga, poki wacho na nini nga. Ine mane ndiko barua ni ye. To ini nge nari ni kiny sangweno kine ywada kanti. Namba ni boke ndiko. No nego beni ndiko na barua tindiko namba ni dwara chieng makama sama kama. Tan ma confirm ni na will be available or not. But okenyal ngisa ni dwara sana. Kora we tich matimo ni munda biri kumi dwara. Angisi ni okay, anaonge shida. Give me team. Dogini police officer ni yes. Auro ni number. Send report dini. Signal that number. Ni dwara kama sama kama. Munda bedi release kumatini munda biri. Token gima important. To we kiny na biri kiny. To ngisa ni ngamo mi biro ka odak mabor. Korense kodak mabor ni kinyo konyal duogo. To karabe dhi biro gutino ka godhiambo ka ati. Sa paka achiel abidhi biro kan. To ngisa ni mana mwatim. Ngisa ni sawa. Okay. Yes. Abende kasi wukuti sa paka achiel. Notera nen kinyago. Adhi kinyago. Ayudo ngama ne accuse ano. Gi joge mane gogo. Kanyo. Adonjo I introduce myself. Tinge jogi, ni jogi ang'eyo. Ng'ane ng'eyo makia. To wach mane kindu. Ta wach nunu ngisa ma barua no ndiko na barua. Obtaining by false pretense. Maybe samora mana ko understand kisungu. Umbu nyalo lera gima obtaining by false pretense. To penya ni you owe this lady. To is okay. Na owe. But nitie kaka no timre nan no waloso mano koro gisane kapo na owe to maybe odwani monda gima no loso chamondo timre nan wadwok kendo to gima no ndiko na kae ni gi gima na owe to gin different but dong penye dong magito pesa godonje simba yes pesa godonje simba to ne godonje simbi nani tagiso gini ma na wat treasure number 2 no nego benwa date boyfriend girlfriend moko no timo mama ne gimo kelo wach makoro wachopo kae. Number 3 ni nitiere mana kaw mana hole mano be nitie ei magite koro ok ang'e ni mage miwacho nikech muwacho ni to ken nuni go bet specific owachi ni ma nwayalo kanyo an message mana golo gi WhatsApp gi Messenger iwinjo inyanyo god adiri nen WhatsApp message ma direct gi Messenger mana nyiso police and that case norumo ka police that way but nabedo promised with the people me I will know them and I was ready to rito gimana gidwa gini na kaka in binyru noloso na nyaka video mara inko kama moka picha na mukete e Facebook kila mahali maji record nyaka audio gino miyo osiep na manu watimo gos gik moko no wakoso nyaka kawuono makata nyalo tina kato kawuo sepa na madichuo kane gi record audios mar mondo gidhi bitisha ni gijane na dier mano e gima nogola kakepo makawile to nikech ang'eyo family gi ten wadong friends kendo friends
iwinjo mano gima nogolo kaka Makaweli awa monadwa mane jowu mawuod Kindu tayudo ka the same problem mane kaka buku Ilicha dwa bedo kore ka iyudo ka problem We- mirego cha miyude. na piyo koro wuoda ma lelo wuod Mary oyudo be ka koro ne dwa chako koro wuok tangiso lelo wuod Mary ni koro sani ito koro in wuoda tiyo to in kawe tiyo kodi tawe bedo manager mar Ohangla for good wachako gi Lela wagolo thum watimo video by bad luck ama by good luck tabedo transferred from my former ministry to the new ministry koro new ministry adhi abedo engaged gi so many things moko na nyal timo gi thum iwinjo and angiso nyathi nyaka chiluonge banjo mama. Mondo iyud skiza tune mar nyathi nyakach mogo kod Uncle Eddie. D-Star 860 star 416 hash. Nyagiruto tiwero sani mama. To set nyathi nyakach by Uncle Eddie as your skiza tune, dial star 860 star 416 hash. Donga miyera na mama. Oteni usini kod LTN Luo Trending Nation. kanyalo bedo manager amakora mwawuoyo mwadwaro new manager magibedo go but we are friends kabisa nikech lelo wuod Mary to koro kan kata ni thum lelo Mary chalo kaka omadwa nikech nwadhi mwang'iyo nyaka nyithindwa odhi mung'iyo makata kwa kosana kode nokwawuo to nyithindwa kata mondo wato wuoyo iwinjo Mano nyiso ni it is past music. yes so now kanye mane adhi machopo makanye ma wachna gi kama na chake management gi kama nyaweye nyogike Okay, kwano no this toto. Odhis Toto and by the way Odhis Toto is my cousin to natemo introduce Nairobi mana introduce Yeah. nodo Kisumu nikech ne gi managers ne ni mane advice then jok mana advisors mage and I was helping him as a brother But nengi advisors ne. ne advisors meke koro gik mara advisors no decide ni mondo tim donge mano tim an as a brother ne nyaka dog chien nikech kowe thum waro modal inano iwinjo aya thum ka e management ka inte jathum bro wili go ngana wiko hundwe Yeah, wiko huno. kenda dier maduk aywago nyathino sana Ng'eni kiywago ng'ato nyiso ni maybe nitie kaka imise kumoro. amise kabisa kenda wiko hundwe nego bed ni ineno thum ka en ng'ama nego bed ni thum konyo nikech en gi potential to jituma Yeah. ta nitie kamoro mane nwachako kod in fact an gi chunya maiye nan ready to support that guy kendo nan ready to miye the best mana nyalo miye nikech kowe kata thum ineno ng'at moro mineno tidhi mihero cha Yeah. then nitiere Mrs. ne nosiepna sana mono oseng'eyo for long Yeah. to nitie gimoro mane otimre ma mano my first time ywago ma pi wang'o ochwer though ok adwa donjo that story the only thing manyalo nyise maybe samoro bro neno this thing kier ok rach then anyalo kosoni kawuono Yeah. makosa achiel to nitiere samoro ber moko ariyo adek machien kucho monego bed ni timre nani Yeah, appreciate. you appreciate then anytime itimo gimoro maber to opponents magi can use even your sister to destroy you It is true. They use anybody that is around you. yes awiko hundwe nitiere kama ne gimoro timre men bende ok kia winjo men bende ok kia to there are still time pod nitiere opportunity nyaka gi sani Yeah. kendo one day chieng' moro he will be somebody man I know for free Nyiso ni kier moro to nobet chieng' diere. moro nobete and kidwaro jathum inyalo wach ni wuoda jiko osekosone
manyalo commit myself ni nakoso ne to that guy. Tok nakoso ne, ni nadwaro koso ne. I was forced to koso ne. Iwinjo? No chalo set up. Nen set up, ok no chalo set up. Nen set up. Ka korito ting'o muma jathum ma wuod ajigo nosekoso ne, to en awiko hundwe. I'm very sorry on that. To litna sana ni setup manoketi no, joma noketo no setup ko, be ok nodogo konye kendo. Koro ka ne dwaro ni downfall. To being no bende somebody ma is focused, to ng'ama odhi school mosomo mariek. Dine bende ok oriek, to kata sani thum awiko kodego. Iwinjo? But pod en gi time. And an kaka wuod ajigo, pod an gi thuolo mar miyo awiko support. Awiko hundwe. Awiko hundwe. Ikoni ng'ato yudi to wacho ni bwana microphone ni ema odeyo ka en deri adera. Bwana to gini kutigo kore kiduogo realize ni bwana ma microphone to mari. Mera. Mari pole mari koro kunya wuoyo kodi. In another in watch more. Gisani ni endi ujo musibire management ujo mono chake. Akieni une muketha jawa lakini jawa en nyako kethre aketha koso timore nadi nikech where do you say point ni? The main people maketha jawa momiya jawo njawore sana jawo njawore ok ndalowa mano wan manage cha sana jawo ketho nikech ang'o not all managers mark the word not all managers but some of them oketho jawo kendo gimedo kethe mang'eny kona ways magikethego. Iwinjo? No managers masani some of them ema medo ketho report gidhi medo ketho mang'eny to joma medo ketho jawago anyisogi kawuono awaendi mbali Moko sedi awaendi mbali no waendi mbali ok gidhi mabor ndalo wan mano wane jothum kata mano watimo competition kata ndalo mang'isi ni nitie ndalo mane wapush Musa Kofi Giricha nen ga strategy to sani iyudo ka nitie managers moko iluongo ne rant boys moko nitie mobiro sani ya jawaka giweyo juogi mane go gi thum gin gibiro gi juok masani juok ni oangla 90% mang'eny marach wabed maber mano dier moko bwana ing'eni in kiwacho gini to mano true nikech ji osewacho ni onge juok ni oangla nitie tok jothum te man kode ok managers te man kode some of them but entie is there magik mwaneno kia gwen ka mago gimarila gulu mwawinjo pete ing'eni gweno kiwacho gweno kiang'o in ing'eni ni gweno chane mar jathum nikech pichano kata ka ninene video no ne en video mawiri ok nyal identify this and so and so lakini what I know gwen en gimose wache ga ok en achiel abase winjogi but gima ng'eyo ni juok nitie thum ka to jomokele ok gin jothum mawergi jomokelo juok e thum gin some of us managers mano the truth mantie nyaka joma neko makari chiwo gotieno to biro nyisi ni mana dier mano kanyal ang'egi nyaka juwa ang'egi te but ok anyal nyisi ni ng'ane so and so jajuok so and so jajuok but ang'egi makata ka dhi romo kode kata kama for example an kama bete kodini ang'eyogi nikech abende asebedo victim of some of them anti other managers mosebedo victim of some of them nitiere jothum mosebedo victims nikech gin mana ka pinje piny koka bedo specific en true ni ajawa ng'ato nyalo nego ng'ato yes kwana juok timo gang'o juok dongi nego ng'ato juok timo gik moko adek kata ariyo number 1 juok nyalo rundi mibed ng'ama ohuo mibed raura juok nyalo negi juok nyalo kawo nyotani makoro in kanyo bedi ni jajawa kata in japuonj kata in police kata in president gigi juok nyalo timoni ndalo machon
jothum nego thum gi juogi mag anyuola ma kaka for example we tigo koth Jarapogi. Ok Jarapogi juogi ni dalagi. Ok juok. Juogi. Ni dalagi. Emomiyo wer. Winjo? Emomiyo ka ng'ato wer tipenje ni be gundu nitie ng'ama nower. Juogi margo koth no. Konyalo yudo jaduong' moro manyalo loso gi juogi ne madalagi no. Believe me not. Ok nyalo bedo jathum maduong' seriously. Ji tiloso? Loso nade? Donge iwacho ni konyalo yudo jaduong' moro maloso gi... Donge kisebedo gi juogi, juogi no nyaka losi. Bwana juogi komaki, to nyaka bi dile. Juogi komaki koko dile kata koko loso to nyanegi. Mano juok luo. Itrime maber. Yes. Tiloso gi ng'ama ong'eyo. Obed productive. Mondo obed productive. Gimo kelo kum micha mondo nya. Okoth ng'ene ni nyathi makich. Okoth ng'ene nyathi makich. To koth nigi dalane. Koth nigi dalane. Koro juok moko miwinjo wachogi. Aneno moko e social media. Aneno gi pile social media. They are real. Nitiere maril. Tikelo gi managers. Managers ma kelo gi ng'anygi. Manager gi kelo gi nang'o? Wan ndalo mane wachako e management cha, kata managers manitie before us. Nikech ne nitiere managers. Kane pok wabiro. Dong wane bwa biro. Dong sane abinda wuok. Dong abiro weyo. Joma chielo biro, nitie joma nitiere sani. Joma biro sani, giwacho ne gin digital. Magin some of them who believe ni kadhi aero ng'ane eka nyalo make it. To iro ng'ane tibiro iro sawa kwa tamore. Ira. Inyalo kata iro wuda jego minegi. To the end mare dhi bedo nani? In iwuon. Tieko ni dhi bedo nadi? Nikech juok mora mora mitimo gikone ok rum ga maber. Mano the truth. Emomiyo an abedo angala kaka betno. Ngimana mena nadakeni. An ema king'eya an ordinary. An adonjo anywhere. Nitie manager man gi class. Classes go gibete. Kendo wasaneno mang'eny mana classes go. To giko gi ang'o matimorega. Nikech an mina nana bet kumi kani. Hata onge sama inyadhi na juoga ni donego wuda jego. You are wasting your time. Kabisa. Kone ajuok is strong. An gi juok dalawa ka wauda kamano nyuola. Wudo mera. Iwinjo. Ma an kibiro ira ni dhi ka juoke ni magi dhi e sani go joma dhigo. Ni dwa biro iro wuda jego. To believe me not. Gimidwa notimore cha will come back to you. Bwana Okingi. Mana adier manyisa. Okingi. Emomiyo an awuon sama kata ng'ato timo gimoro kata wuoyo tang'icho ga mos. In iseng'eya pap ka. An ga gi boundary. Aonge go. An awuoyo gi everybody mo come across. Kata bed gi milion 2, kata bed naonge kata siling. Hivyo. And abede thuma wuok. An pok oweka gi dhako moro amora. Be onge dhako moro amora mosebedo ni chulo na ot. An kotama. Kaka samoro sani an gi challenges mang'eny ni. Tabiro iri no mari. Kawuono to diya. Lakini onge dhako manyalo bet ndara bet dwa chulo na ga ot. Managers gi. 70% of them. Ichulo ne gi udi gi mon. To gin gi mon. Nitie man nyaka mar gi mon chulo ne udi gi mon. Iwinjo. Nitie man gi mon. To mon ema odago gi. Ema nyuomo ne gi nyaka monde gi go. Managers utimo kamano adier. An some managers masani mang'eny bire management nikech ng'eni kucho nitiere easy life. Ineno. Tichak moro wanyalo ma. Kipana wuondi. Chiemo ri wuoth iri ng'e nyiwa mane pap gi mang'eny. Kar nyiri mane pap ang'egi tise wacho mang'eny. Ing'e gi mang'eny. Dwar some of them ti convince moro to idonje ne oyaw ni messenger inbox mare.
ibiro neno kaka yawuoyi timre kanyo. Managers maluorogi. Ibiro neno kaka yawuoyi timre kanyo. To kendo kichako iluwogi maber, managers matimo gigi. Gima gin go malong'o kabisa, en nanga mirwako e del gi wuoche, rwakruok maler, ivo tugidhi e gym, nothing else. An kaka an seche moko, an ok anyal, aonge gi anything. Aonge gi anything. But managers matimo gigi ahingo gi by far. Investments magi ya. An anyalo wacho ni amane jothumbe ma upcoming matindo tindo. To an gigi manyalo siemo ni ma thum nomiya to man to kothe manotimo, ok ng'ato. To kothe manotimo. Iwinjo. To jogi yudo ka nitie, ang'isi ni agonyone, akia ni manyisi, ang'isi ni agonyone Pius Omundo. Gine kama. Inene managers wagi te. Mantiere gi te. Ng'ama number 1 monego bed ni miyo credit sane. Kokomo Victor. Komo mane. Wekito wacho dhoga. En Pius Omundo. Ang'o momiyo? Number 1. Kokomo no bidage wacho. Kokomo mane. Lakini kimiye credit kama onge. Okay. Pius Omundo. Pius Omundo nikech ang'o? Pius wagi jathum piny. To Pius nyaka ne chak manage thum. En jathum achiel nyaka nochakno nyaka kawuono mowuoyeno. Pok otimre nani? Pok owil. Manager sama wantiere ka gi te. Ng'ama osema jothum matin, osema ne jadek. Manyalo kuono ni, gita nyalo kuono ni nyinge te gi jothum mag manage. Number 2 ewi Pius. Pius manage jathum from scratch, ko bende onge gimoro, ka gichande gwetho gi tiendgi. To jathumbe no ne grow go together. Iwinjo? Believe me not, Pius is the first manager mar Ohangla modhi to a political seat ko e bedo manager mar Ohangla. Believe me not. Pius achiel ne e the first Ohangla manager. Moge omo jothieth, medical officers from outside Kenya. Mobiro thietho Kenya wakasi ya wakucho. Mothiedho ji 2 months free of charge, mok kichul kata siling. Pius achiel ne. Mana manager ne. Ogero foundation. Omudo foundation. Mo kete recognize go babaki. You know? And that foundation is doing very good. Omudo achiel ne. O change the state nini madalagi. Moloko madala manocha udogo moluor. Mano pod mano mudho. Mano mudho. Maning'e pod iwuoyo mana kuom Pius Omundo. Ng'ato kotimo maber. Dong nyaka wene salute. Mano tadie. Pius achiel. Otimo mago. Nitie jo managers mose manage jo Ohangla mose hit go te. Kaka Pius manage inda mose hit no. But they have nothing. Kopogore nanga murwa kidende gi watch. To nitie manager mapoko manager thumbe mose hit matek go. Kata ne gine je thumbe mo hit matek go to ne gin gi chien. To they have things maginyalo siemo ni ma yudo ka. To joma ni mbele ka magijifanya ni gine jogo go. Kujifanya kata kidhi e public sane to gine me ing'iyo gine ji. Hakuna. Inene managers teki kawo miketo kamoro achiel. Nyaka managers matindo tindo manyo biro nyoro idhi ka for example chako koda dong. An manager. Nitie kamoro madonde matin. Moka depend kuom manager ni kende. Idon nitie manager moro matin, en engineer, otimo wiring somewhere, to manager thum. Iyudo manager en gi business kaka koro nitie bende ja video kaka timo video ni, to timo management. Nitie moro en ja gedo, to timo management. Nitiere moro men iluongo nango jatwengo chiluongo nani Taylor. Odhi timo macha to ginene. To nitie manager moro ene management. Gimo ng'e management no maduong' en rwakruok maler, gidhi e gym, gisero mon. To ang'ai kin kinene kuwuotho koni ang'o modak life mang'ani bete mar ang'o guok nigi lwete nono nigi nothing maka mon go onge.
to thum no borum to ne kor kan ti ne thum ki mane ja thum hit ma ja thum no riembi kata we bedo kanyo to nyaka joma uluongi ga lanji ka okluongi giluongi lanji nikech intiere kanyo iwinjo koro katieko kar managers ka managers masani kata mabiro mantie sani gi mabiro man gi timbe machalo maricho mawachogo onego gi change bere kaka wuod Ajiko makolor ne dhot to biro gocho ne mari wuod Ajiko makolor ne dhot tang na gocho ne ng'ama chiel aloji panoran wuod Ajiko makolor nyithindo riembe skul to gocho ne ng'ane bana 100 nyathi odogo skul adhi nindo kech miya kama dhan bedo ng'ato ni iler and jok moko nyaka nyithindo matindo gi dwani ndwa ka ne ada bedo kaka ng'ane to ng'amo bedo kaka bedo karo kian ng'amo bedo kaka obetni ok nyal kata pedho nyithinde pedho ne dhako ma chi ng'at machielo to jok matindo gombo ni awana gombo na bede kaka ng'ane yani iwacho nani iwacho nang kisomo ni lala nango yawa English timer koda nani kan watini penye ni kiduongi biro bedo kaka ng'ana biro bedo daktari kia biro bedo ng'a agombo bedo kaka wuod Ajiko to kar wuod Ajiko migo bedo kaka wuod Ajiko ni mentor mari ni emo bedo mentor mari to ng'ama bedo mentor mari ni guok ni dhano kare guoka inene kaw managers gi teketi kamoro achiel miyudo molil e gigo molil e gigo mago are the real people now there to mo ler hakuna kitu Sana nwachako ng'iyogi ka ino manager maler kucho an kinyi boro more kaka iromo koda ne samoro biro yudo katar molo kaka katar ni to gima ng'eyo kawuok e ot nyithindo odhi skul gi chiemo gin gi kuma gidhi ninde ma kidhi lorna dhot kaka samoro idhi lorna ne tachomo mari tirne ketha nyenga lakini ikonya nyithinda to bende nikech my first priority ok kata min nyithinda iwinjo upcoming artist onego be very very careful nitie jothumbe moko maricho in gi wach moro kwatieko adwa ni bikona nikech iwacho ni kata Kenya kaendi wan gi freedom of speech ma wanyalo wacho ni yawa Ruto to timo marach wan kaka jothum critics gin gik moyie ma bende timo kata mana Tanzania iwinjo ni Diamond alituangusha bwana sasa zile ni nini wan jawaka be apani gik makamago nitie kaka promote jathum nikech kata un nomiu critics ni ukwalo thumbe janabi ma bende noketo huko moro ma ise kata wacho ni wacho ni nokukwalo but no wachi so wacho no nitie kaka ne nitie jok moko no draw attention jomoko ng'eyo ni to mano ngokwalo thuminda donge something of that kind so iyudo ka samoro kowuok kata mana e thumbo Okoth Jarapogi for example owuo thumbo Fredy Jakadongo like gin gik ma keto industry bedo active but iyudo ni nitie kaka jathum moro nitie madhi kawe personal miyud kata ne koro jathum owego thum koro jathum goji iwinjo Kagundo Road season 1 Kagundo Road season 2 Kagundo Road season ing'eni awacho ni gimoro jothum gi ok richo jothum mineno wergi ok giricho the problem gin wan managers ka in jathum imiya responsibility and my duty or responsibility to nyisi ni midhi timo ne rach mano miyo kata mana president mar piny bedo ga gi advisors ma president mane mondo tim ma to advisors okwere ma koro samoro kotimo to timo atima kende en owuon but ng'acho timre nani okwere ineno at artist mokwongo okay jathum ok onego yanj to ling obende en dhano ma ng'ama yanyo jathum to onego mak machwadi to nitiere kaka jathum onego bed ni timo gige iwacho Kagundo season 1 Kagundo season 2 ata migi example gima nosebi e public domain mar wuoda Okoth lwenja ila manotimre that time manotimre cha
was bad. Ok onego timre kamacha. To wanyalo man blame adversaries mage by then. Emano me mano notimre. Ineno. To ne jothum te in general. Gik moko mineno koro sani kaka Facebook sani iwacho kia mara gulu. Mara sijui gweno. Nyoche accident moro njotimre malich sana Kisii. Majio what sorts of nonsense about jathum. Binge gima kelo ga gigo. Chakre ka kuom managers kata staff mitiyogo gi jomo surround ka moto wuoyo korka wuok oko gini chakre ka ot ka wach mane odi oka jajirani okel wach e odi wach wuok e odi ka dhi oko. Koro number 1 ne our artist awuoyo kuom nyidendi ne artist nyidendi ema hinyo artist sana. Koro kinya artist kidwa go kona makona to dichuo mara go nyaka pasta go maonge dichuo moko nyawacho ni onge kando mano onge kata in ansi ndio nanya sai wego kona no kineno ke kona nyaki bede ngama mariek to ngami dil go no ngin to ngami dil go ni en ngama chalo nade nyaki dil gi ngama has something to lose. Jiki dealing ngama has nothing to lose. Anytime you date ngama has nothing to lose, that person will finish you. Ema biro gi nonsense mang'eny matimre gi. Ban accident matimre kanya. Mang'eny sana. Gini ngama sacrifice giga. Ngama sacrifice giga. Makalori tiendi much kumuoche onego ji. To ne jawangala kioti mango. Omedo go fan. To ging'eni gigi ok ni joma wacho gi ka to wuoyo yani nitie ng'ama oa gi gini ka motero kucho ema koro kelo gini. Wan waselose. God forbid ang ne nitie osiepna moro. Ok ada mention the name. Ne wan go kamoro chieng' moro. To wewa no dhi loso gimoro. Ko ber piny no dhi loso gimoro. To kumodhi ana modhi othoe. To atame ne wan nyaka gichieme mesa nse bon chiemo ne kedhe ne na duogo sani. No gichieme mesa 5 minutes no kurumo. Tego no simo ngini so is dead. Othonadi kure tango timo. Te dier kwadhe. No to muy kinya kaka won pok duogo. To giko ne diwinjo ka ng'ato wacho ni jathumbe motiyogo ni kiamo kiotimena. You mean just nonsense? Yeah. These things are happening. To gitimre nikech okay joma timo gi moko gin managers moko. Masama korko yudo nyako nyaka ng'eni baba na ngisa ga ni kata mana chigi midaga e ot. Kanti gi mudalo so ma development mar dala. To mana sitting room. Mulose bedroom ga china kucho. Mano nothing, mano onge. Iwinjo. But jowa gi nitie moko ma gin gi kawo gigi sama gin e bedroom kucho. To giwacho anything more come across. Ema kelo these things. And give away bedroom. Giyo jifanya gini bende gini managers. Useless people. Atieko interview ni bwana gini seketho jakora mogi gini koro odhi bire pat to nikech koro waseyudo ni nitie jok moko ma useless e field kaendi to wambe wang'iyo gokang' mamalo. Sani kopo ni ng'ato dwa yudi for advice nikech ing'eyo mathoth about Ajawa, ere kaka ng'ani yudi wachoche ni kambing kata mana jathum moro moro dwa biro mana for advice? An available. Emani kikobi no dwana bed ne manager. Mano to kikobi. But ko dwaro advice. Mano to biro nyise. Ken gi juogi. Tabiro tere juok madalage. Moko kato kuro ta onge kuro manjo juogi go. Matimo gigo. Mondo lose. Kionge namba na anan wuda jego. Kidhi Facebook. Idhi TikTok ang ne yuda kuro mana wuda jego no. Kure mantie. Namba na kidwaro an gi nembene areyo. Achiel ema chiwo nikech achiel no. To family na. My family. Kwanza immediate.
to gi colleagues maga okora jawa koni colleagues maga kuma tiecha kende mango Jawa bichayo. okachayo ingeni sani eodi in gi friends donge an kaka an itiku miketa e types of friends ni miketa nitiere moko maka moro but gin te gin friends ni kendi value sindio nikech for example sani nitie mbaka menyalo go ka to kinyalo go kuma mubete Mana dier. to nitie mbaka menyalo go ka to konyal dhi go eodi kachiegni nitie sindio Mano badie. but mbekni go te gin mbaka so Nitie be jok monyalo dhi go to konya donjo. minyalo yudo anywhere minyalo go anywhere en 0723 85 90 65 yes Mano kidwa yudo jatelo. moro no to kiin go hata onge gimoro malong'o lakini ka in go anyway in gi wach moro Ago ni erokamano. Akia ni dong' pod wanyalo duogo wa revisit. Waket part to. an thuolo ineno an thuolo mokwongo ineno gini sani ok wabiro puonjo jogi idwaro Details. iwuoyo about myself dong idwaro life ni mane manyisi tineno jothuma kwanza ka mingi gima nesi mabiro gi nyaka gimantie moko these people nego timne gi gima iluongo ni Coaching. Mondi udisikiza tune mar Nyar Mwalimu mogo kod Elisha Toto. D-Star, aboro achiel achiel star, 928 hash. To set Nyar Mwalimu by Elisha Toto as you skiza tune. Dial star 811 star 928 hash. Oteni usuni kod LTN Luo Trending Nation. jogo nego timne gi gimiluongo ni induction course Mondo ng'ato ng'e gima onego bed. nitie jothumbe mowito piny ka mang'eny nikech their managers miss advice gi nitie jothumbe moko mobiro ma ng'ato biro nyaka Limelight tiyudo ni jathum ni dok piny ma ka onge dhako moro koro mokete kamoro to konyal To en gi talent. yes nitie jothum mang'eny mohit ma wamielo sani mohitgi to konyal chulo why nang'o Giremo induction. nitie mang'eyo mohit to konyal chulo odak kuonde moko nono why to kuromo e public to wan mochido gi wan miketo we chien wan ok waromo kanyo gini miketo gi mbele to koa kanyo los moro machiemo dwa mondo wapuonje watimne jogi induction course Bara akeli very soon. Koro Nyakuramogi med mana kete LTN wabiro gi part to makoro wadhi timo ne Jawa induction. Meanwhile wago erokamano ahinya ng'ama nochako watch nyaka koro sani. It is late and we've been there. I think ni wasebudho moromo but ubet kodwa makoro watieko go ni erokamano ma pod iluongo ni LTN Luo Trending Nation. Akwayo jok matindo ni wabed motang' e kinde ni endi ma bende wane ng'anyo ni mar inyalo manyo ngima ma bende wet ngima. Koro kata kwa manyo ngima to amanye yo moro makare ma be samoro ok nyal miyo wawit ngima nikech kimanyo ngima tiwito ngima tinyalo yudo muma bende wacho ni kumiyi gimoro moro midwaro e wang' piny ni tiwito ngimani ni to ere berne. Omiyo sama wagoyo reject sama wan kodu achiel wan en sure ni bende warito ngima mondo wadag ngima mwamanyo. Joluo nowacho ni hera korumo to chalo kiyo motore. Hera olokore chweyo chuny wuod Suba. Tich Abich tarik 9 dwe mar 8 nyathini chal gi chiega Sensation othicho ja Suba komakore kanyakla kod Bokech Entertainment obago budho mar tipo The Shiria Bitevan Mbita Rusinga kagikelo ni album manyien Hera chweyo chunje. Jongolo mamoko moting'o Javan Makajudo, Chuny Wendo, Aboy Kasalome, Hera Mit Kinuoyo, Okoth Jarapogi, Moli, Kodaroji Chogo min nyathina, bende okodong' chien mar dhi kelo ni ngolo motimo Cathedral nyaka che.
MC Daddy Epizo, MC Wuda Dhiambo, kanyakla kod MC Janabi, dhitayo budho gi mbola mochuo chieng. Donjo, shillings 100 ka VIP, shillings 500. Hera chuyo chunye album launch, The Shiriabi Tavern Mbitaru Singa. Kikbai. Solo makorumba nyamdigo kinyo Yesu welo lumba. Tasuku. Oteni, ukelni kod LTN, Luo Trending Nation, kama mopandi inyenyo elela. Give reports in the meantime, must select a recorder. My longo ni sa aloch ji panoran. Dhok liunda mbata nyambudo. Wantire kaka uono kod ji areyo mupong tumul. Mokuongo, iluongo ni LTN. Marareyo, iluongo ni Starlink Entertainment. Ane diergika. Moro ni koni, moro ni koni. Anama ane katikati. Bwana kawudu sitori ni moto. Yesu kitimoneji anabende itimana. Mondi udisikiza tuni mari Yesu kitimoneji mogo kod Hannington Omondi. D-Star, aburu achela chel star, ochiko aria dek hash. To set Yesu kitimoneji by Hannington Omondi as your skiza tune. Dial star 811 star 923 hash. Oteni usini kod LTN, Luo Trending Nation. This is Onjiri the Cricketer, the Nkeng Pakamuranya thinking at Wima Pielo Komiowange. Let's always keep it Luo Trending Nation. Keep watching, subscribing, sharing, commenting, liking, Gikmakamago. Luo Trending Nation. Luo Trending Nation. Comment, like, subscribe, share your name. Weche mopondo, weche mopandi, inyenyo elela. Kineno kokuo kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulongi mani, sigandi joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla. Ong'eane life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro. Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yudu wechegi kamora mora maintie mana kar bedo. Kete mana kai. Kete mana kokidwa kete gato wabro keti gi thuon. Luo Trending Nation, ne adieri makende.